yena bende agomos ne osiepna maidungo ni Charles Mwanja en osiepna kendo watna manyo wito wuongi juma mokalo bende na jawinjo kata janeno mathiringi nyima chino mar Kaka Wanene bende kawuok kadie mano Misambi ing'e kama Misambi tie kichomo Kadongo pole sana korago thuolo ne joka Mwanja ma owito jaduong' Thomas Mwanja mano Misambi kadie kanyo kao kamano to ageno ni wabiro bedo gi chenro makare erokamano anya Roslyn oyara enya VOJ erokamano ambago erokamano nyalo wacho ni kuwuok Twin Towers nyaka kama sirikal jok mang'weyo telo mar piny nikech gorofa kama wantie ne waneno gik matimore State House ka ing'eni Twin Towers ing'eni une mon machiegni sani kama chomoch kucho tini wuotha oyo aonge sirikal ambe ko Twin Towers kocha ing'eni samoro ji gocho na ganyisa ni kawuono Ramogi upako nang'o to nyiso ge ni amban ma wende Ramogi mano nyiso ni gidwa ni adwa ni managone Nyasaye erokamano ni waneno kendo dichieng' ma kawuono nyocha watwa kwin mokadho kendo sani kendo wadwa twa kendo jo Ramogi mobet pile kochopo sama kama kendo giwinjo twakwa wagone Nyasaye erokamano. Mar ariyo en nyithindo maya skul wagone Nyasaye erokamano nikech nitie nyithindo madodwaro mondo ne odiochieng' ma kawuono duoge skul to moko nokonyalo moko be nitie ma jonyuol nigi shida mar tere skul koro wacho ni kama wantiere janyuol ka intiere gi nyathi to wach skul fees otami chon ni wacho ni dhi ka chief kata jogweng' konyo ne kaka inyalo kony mondo kik iwe nyathi obede dala to katieko to wach ma climate change neno ka sirikal sani owacho ni ipidho yien kamoro amora sirikal ni pango pidho yien bilion 5 igni 5 koro wambe kama intiere kinyalo pidhi yien kech mano e kaka wanyalo wanbe konyre neno kuonde ma ng'eny tiere kuonde motwo ahinya koro ka Nyasaye omiu koth kata kinyalo pidho yien yol ne pi mane kaka imbi nyakelo go maendeleo erokamano odunga inya J Bonyo erokamano VOJ Fred to kod Roslyn moso jo neno waduto kendo jo winjo ni oyawre uru mokuongo en erokamano ne Nyasaye ma pod omiyo wangima gi teko mondo wachopie kendo kawuono mondo wagoe mbaka mar ariyo en mos ne ji mang'eny maneno kendo winjowa VOJ gi Fred to kod Roslyn nyocha rado gi wuod luomore kawosh ma gitanga road ka endi to godhiambo kar saa 1:30 to monja to koda ni J Bonyo to nang'o to kudoke Kaka Wanene to mos na Fred gi Roslyn to kod VOJ iluonge ni Steve no kona ni en nyaka ne Ramogi bi remote chal ka gima no keto Ramogi to pande ode nikech koni onge gimoro amora minene koro nyo kona na kelnu mos kabisa koro Steve wuod Koyugi mos ni ochopo kendo jowete na gi okaw to maduong' mokalo en gima Roslyn owacho mar pidho yien ene mana kaka nowacho jatend piny no golo chik ni dhano mondo pidh yien en morna katinda neno ka ji mang'eny kamoro amora ma gintie tiwinjo ka giwacho ni ne gipidho yien gimanyo yien apani en gima kwa kete mahino kabisa to kata bilion 15 ma wacho no wanya chope kata bang' higni 3 ena ni oken pidho yien kende ten pidho yien gi rito yien nikech ji mang'eny pidho gi mang'eny tas to which will okriti koro an mara en mana ni kapo ni pidho to nyaki riti nikech mane kwa bro loko lwasi marwa masani koro kethore nyan Kiambu chieng' ngeso Kiambu chon kano adhi titing'o mna sweta VOJ jowete na gi Kiambu nyo chieng' rieny to buru ng'eny makata kuma nyewadhi wendo siepwa ma Francis Kashuri nwayudo kotimo buru makata kineno ka cham manopidhi uner to bende ipa ikria pakati pejo to bende ma Kiambu adiera mane wacho mangiso ni kor lwasi oselokore koro kwa pidho yien to abro konyore mokalo erokamano wach mangi mokalo nyakoro mga jwang wapidh yien wariti yien ibiro pari gang'o nyakoro mga jwang
Kawuono en chieng' wuok tich weche buora nitiere kaka osebedo ka winjo Ramogi FM kod Ramogi TV. Kata kamano nyakoro jwang' jomokalo chien. Jatend migao mochung' weche mag somo migosi Ezekiel Machogu nyogolo duoko mar penj ma jo klas 12 ma higa mokalo chien. Jatend piny Afrika Mambila modhi e yweyo Nelson Mandela nowacho ni gir lweny minyalo loko godo piny en mana weche mag somo. Duoko matin ende nyakoro jwang' osekelo paro mopogore opogore nikech nitie sikunde moko mane iluongo ni thuondi e weche mag somo. Kata kamano kamoro duoko manyogol ok oketo gi picha kama winjore kodgi. Sikunde moko ma bende nyinge gine okolak mokalo nyone kane otimo maber mokalo kendo wach ma sani osekelo penj mathoth malo duoko ni to dibed ni adieri moro ni ei penj ni koso miriambo ng'eny koso nokwale koso gajruok nitiere koso bedruok mar penj gieni bedo maonge. Mae kaka jatend migao mochung' weche mag somo kanyakla kod ji mane sekta mar somo kama oting'o jagoro maduong' mar Kupet kaachiel kod nyawadgi mar NAT ne oloso odiochieng' ono mar golo piny kaachiel kod jatend migao wuon migosi Ezekiel Machogu. Kama kaka ne giwuoyo. The minister did not serve us well when he did not expose any malpractice, yet he hinted that there were people with personal who are supposed to be dealt with at personal level. We needed to know that how many were these, if there were, because if we later get to know that somebody was wrongfully victimized, then it becomes something which is not very clear. Yore mag tiyo gi dhano ng'eny ok ni kilande lela kama kore ka itiyo kode. Apani mano be is a level of maturity. Kong'egi to dwargi ok ni gin joma e pinje mako, gin joma e piny kar ka, gin jopuonjewa. We did come up with a mechanism, and the mechanism that we came up with that was that accountability was transferred to the personal level. We also got a partnership. We worked very closely with the ICT ministry, so that anybody who was trying to use technology in any kind of cheating, we were able to discover that in good time. Mano jatend migao mochung' chenro mag somo e pacho ka migosi Ezekiel Machogu chien kacha winjo kan jagoro maduong' mar Kupet migosi Akelo Misori kanyakla kod Collins Oyo ma en jagoro maduong' mar NAT. Giduto ka giloso odiochieng' no ma jatend migao ne golo duoko mar penj ma sani okelo penj mathoth malo duoko dang' ni ng'eny, paro ng'eny ni mar ang'o momiyo thuonde mamoko onge wang' ni mar ang'o ni sikunde mamoko mane ka bonte kod min mar 7 odhi nyaka min mar 10 achiel kuomgi ni kaunti ma Nyamira Gay Bonyo. Akegi omi chako kona wati VOJ. To bat mokwongo puoch gi pak. Yes. Ne jopuonjre manye duoko gi owuok tich abich mokalo. Manyo timo KCSE higa makoro nyowa loro chande. Puoch gi pak ne jogo manotiyo matek. Moyudo duoko mane giketo pachgi to kendo gitekogi magisomo magiyudo. Kendo puoch gi pak ne jopuonje mano tayo gi higni 4 moko higni 5 magi chopo kama gichope no. To mokwongo daher wacho ni penj duoko mowuok ok giko ngima. Ok onyiso ni mane gimi bro bedo e piny ka nikech pile pile waneno ga ka bang' ka duoko sewuok tineno ka koro jonyuol mang'eny to kata gi nyithindo motimo penj moko dhi maber kabisa. Chuny gi koro bedo gi lit ni to koro ang' ne gi chom kanye. Apani mana kaka jatend migao mar somo no wacho chieng' manogolo penj ni ji manotimo penj gi te nigi nafas mar dhi e kar tiegruok moro amora. So kaponi in gi nyathi to kata in nyathi mawinjo wato neno manye poni ok idhi maber ahinya to ng'e ni mano kemogik nitie gik mang'eny oko ka ma inyalo timo podi. So kik ing'e ni penj ni duoko nene e kama koro ngima ni nyalo bedie ema kama koro kaka ngima ni bro bedie bro chalo gi kaka penj otimore. Mar ariyo VOJ aseneno ka weche wachore mathoth kendo asewinjo e mbui to kata kwago mbaka kuonde mowabetie wabudho e weche mag penj manyowuok nyoro. To jo Kenya mang'eny wacho ni dibedie ni nitiere kaka weche mag penj gi noko dhi maber nikech king'iyo
tiwacho ni ji nodwa kale mang'eny ahinya makata sikunde moko mapok notero ga ji mang'eny ruok e university sani koro iyudo ka jopuonj timo gimoro ne iketo results tindiko kanyo ni direct entry 100% transition an gi pacha kaka nene oken gino mang'isa diera ahinya oken gino mang'isa diera ahinya nikech e class kata sikul nitiere kaka ji chalo tek mondo iyudie ni dhano te nitiere klas achiel mokalo penj makata ng'amore machiel onge dobedie hawi maduong' mar Nyasaye ni klas ma ji nitiere 480 gi wiye to ng'amoyudo marks ma piny mogik to en B-. To sikul bende kata king'iyo tiwacho ni facility tiwacho ni gik moko ka laboratory gik moko ka library girige onge motegno to kapono timore kamano ni gitiyo matek to en puoch gi pak ma sikunde ge makoro nyego bene sirikal keto kaka model maneno ga ka nyithindo biro Nairobi ka samoro gidhi parliament samoro gidhi KBC moko bende biro ga karwa ka somo neno kaka gik moko timore ma MCAs luongo ni benchmarking magi sikunde monego terie benchmarking nikech VOJ adira makende en ni nyithindo somo jopuonje bende tiyo matek to kochopo penj to nitiere gimiluongo ni anormal curve en anormal curve manyaka ng'iyude ni nitiere matin mayudo A-, B+, B kodhi so that en gima wuok kama to dhi to duogo to kendo chako lor piny okonyal bedo ni kako wuok e echa to ena malukuro te jogo manigi lony e somo to manigi lony nono penj bro wacho ni class mora mitime assessment normal curve no nyaka bedi okobedi ni class ni jerie karieka te nikech kabe ni jerie karieka te to magi chako nenore chon ka nyithindo timo penj mar form 3 ka gidhi e form 4 to chako nenore assessment mitime kore kage bende chako nenore ni ka wan ga gik moko ne mock ake kata pod gitie koro mock kan mokwongo kapok wachope mock ma Siaya district ndalo no asto dhi Bondo district no watimo ga gik moko ni luongo ni assessment ma en data Bondo Siaya English Bondo Siaya mathematics Bondo Siaya physics inano gik makamago mondo jopuonjo ng'e ni to nyithindo mage mabro dhi maber to mage mok dhi maber mondo watim ang'o wamed jogo so cap results gi bed ni gin gik ma reflect from 3 results mag nyithindo gi to gi assessment mano timne gi koreka to en results maber to ka bedie ni mock kata assessments motime koreka gi nyithindo gi nok kal penja duo kaka ne gikalo gi tango bedie gi marach to mar ariyo en ni sirikal gimoro ku akelo Misori go yunyo wacho tich abich ma bende kane wang'iyo no penj ni newsroom to nomkawo wagi buok ni pile kotim penj tachiel kuom statistics kata na report ma jonek gologa en kaka ne nitiere mibadhi kata kwalo penj wang' ni nek nyolin ma oko wachie gimoro amora nikech gimomiyo giwacho ga mano en ni mondo jogo manigi paro moro amora ni penj makoro biro 2023 gibro kwal gine kaka jok manokwalo penj kande notimo ang'owa nodilgo giwacho ga nitie nyaka sikunde moko ma kanitiere gimoro michich godo ni nyalo paro neno oriwo boys higa mokalo kani paro ni chal ka gima nitiere ni nyithindo jodo kala ahinya noket pep jigichien motimne review mogol duoko kendo manyo kwa winje emomi ineno ka dhano mang'eny nigi luoro ni dipo ni penj manyo rumone maduoko ne koro wayudo ni results ma nyithindo gi oyudo samoro ok gin mag gi samoro nitie kaka nomigi gimoro mane ging'eyo magi revise makoro kobiro to en moamoya alamo kendo an gigeno no ken kamano to ka en kamano then wabodhi marach kabisa nikech kit kalo mokalore ne nyiso ni jok madwa dhi timo engineering ng'eny jok madwa dhi timo medicine ng'eny jok madwa dhi timo gik moko kaka wichoro science ng'eny to magi e gik miwacho ni gero piny courses magero piny maka wabedo gi dakteche to wabedo gi engineers to wabedo ga kenang'o ma penj gi kaka ne gitimo
to bro noro gi university ka to ng'eny gi gichopo kumonego gichopi interfaculty transfer ochomo gi tir licha interfaculty nitiere mawega kabisa mawache ni koro weche ka duoga apply kendo course manyien iro kamano nyarewila wachni kelo penje mathoth malo duoko normal curve wan gi trends kipimo gi kaka higa mokalo no bedo kaka je ibonyo wacho nitiere nonro mamoko mane nek nokomiyowa manyalo konyowa ng'eyo ni to e penj ma higa manyien ni to dhi bedo nade ma e penj mokwongo ne wane okajo mane nono penj ma siari paper 1 bende nyong'anyo ng'eni VOJ okel mapiyo piyo moko mokaw kargi ng'eni VOJ kata kapok wadhi duoko mar penj ni ing'eni ndalo 2-3 kapok duoko ni ogol kani ing'ie mbui ne ji wacho mang'eny ni duoko ni penj ni no kwal kabisa maparo ni nitie kata tich ang'wen mabasto tich abich igolo duoko ne nitie crisis meeting manotimre ministry mar education mane wacho ni jodongo mane nitiere kuro noketo wigi kamoro achiel mondo gine ni to dhi bedo nani mabe ji ne wacho ni duoko no ni nya gole tich abich kata wuok tich kawuono mondo mi orure gi yawo school mondo kik jotim ang'owa openj gi duoko mane wayudo mar ariyo mae mokwongo ma penjo gol miyudo ka minister owuoka to biro kata kani ineno kaka penj ni nogol ne nitiere ruruok mang'eny mane nitiere mane ni nyisowa ni idhi gol penj saa 2 ni en saa 3 ni minister kia dhi Trans Nzoia kia dhi kure koro ne en gima noru piyo makata kani ineno kaka ne en ceremony chanutieko dakika di ne en dakika matin kabisa mapok nwaneno to kano donjo sama ne jowete ma jofwambo no penjo minister ni to be ne ntiere ng'anyo gine duoko ni to wacho ni onge ka koro minister nyalo koro ni onge to Josebet ka wacho ni ne ntiere mang'eny makata mani neno jok mane mako penj mar siari manokelo wach mangu ni neno kokel ji piyo nikech ne ging'e maber ni nok gidwa ni mondo jogi otim ang'o owuo e gik manotimore koro magi aparo ni king'iyo maber to wapenjre ni kaka oganda wachimo kure nikech ka koro manyiso ni kata sani mwawuoye wach CBC ni ne wakelo mondo wagol 844 miwacho ni nyithindo kram ma korido ni mondo kel ma 70% nyathi timo kende 30% ma japuonj mang'owa puonje to koro ka koro sani pod wanene penj ka nitiere kwalo penj manyiso ni pod nyithindo timo ng'owa pod nyithindo timo mana cramming to gima dibede malit kabisa ni neno kata sani neno ka sani wabedo gi cases mang'eny kata mag dakteche negligence engineers buildings lwar pile nikech ng'eny ji dhi somo gichecha ni oken manosomo mar book to ne en manotimo cramming koro dhi otimo course miyudo kata university kuchecho mbalariany kuchecho be pod otimo ang'owa cramming koro kodonje practicals ing'eni practicals to pogre gi cramming tibro cram de mapenji tikadh kabisa to koro kochope koro mondo i-apply ikete koro mondo iti koro kanye makoro yudo kata timang'owa ji opogore nyocha ka nineno Twin Tower kucho ne watimo story moro mane waketo ji mang'eny achiel kuom gen nyar luo Akinyi Odongo masani nigi international fashion house mar lewni nonyiso ni en kanotimo penj no yudo D+ no en ngima ne norumo gi kanyo to sani ondiko ji adi jok mondiko ng'eny gi noyudo A mondiko kora paro ni sani kaka wasekete education sector wanyiso nyithindo ni kok yudo A kata kok yudo B tok ni somo koro nyithindo pachgi en ni wanyalo kwalo nang'o mondo wayud mano ting'eni nitiere dhi e school to nitiere somo ji te nyalo dhi e school to ji adi moa gi kalatas no maber monyalo present kamoro nitiere interview moro mane watimo achiel kuom kuonde mwabet kwa tiege to achiel kuom ng'ama nobiro mbele wano kano kelo kalatas tacho ni anokasomo kalatas no somo ma en masters ma procurement gimora mora ler to koro kane wanyise mana gimora achiel ni to nyiswa ni to ethics iwacho ni ethics mar public officers chik wacho nang'o
to mano kende no konya duoko. To kalates manentiere mbele watido gi penjire ni an nasomo kure to en no somo kure. Koro kanye ma wantie wan gi kalatese mok nyal timango ok nya konyo to mane mwane ne penj mano duokni. Sani wabro bet gi nyithindo mang'eny ni neno ka ne gin mokadalo fachiel 400 gi wiye kendo ne gipako ni kata jok moido iga mokadho ne gin 46,000 over 46,000 sani no duogo to 30,000 koro mano gitiyo matek kabisa to koro wanyiso nyithindwa dhi mbele ni wachimo kanyo Ero kamano nya Fred weche thoth ka nikech aneno kata ka jod bura moko bende osedonje gini kendo bandho komiti mar bunge mondo ng'iane na mochung' weche mag somo mondo ng'iane na wachni we achaka wacho ni Victor anachiel kuom jok mancha ne immediately ka results no bet kata kancho lande to bango e wanga kang'iyo kaka gigi chalo to nabedo gi to ma bang dala chiel e mbui mara mar Facebook ma digi nying mar Fred Ogweno kidhi kanyo tibiro yudo penjo mana penjo kawacho ni kaluore gi results mwaneno ni ntiere a given pattern kata pattern moro mineno kaka results ni wuok godo maketo penjo mang'eny maloyo duoko tawacho ni sani en thuolo mar mor kata mar celebration wewa celebrate koro en gima ayanga nikech waneno ka koro penjo gi bedo mang'eny maloyo ma tami kata kumi chak godo kaka jowete ga osewacho go Victor kidhi Kisumo to science mikalo biro nyisi ni dhi Kisumo mokwongo ibiro kalo Westlands kikalo Westlands matin in Kinungi lakini Ogweno kifuyo gitege to kata kifuyo gitege ching moro nyakibi kendo ni ntiere gibiro neno e yo midhigo ga Kisumo mabiro nyisi ni dhi Kisumo ibiro kalo Naivasha kasti chomo Gilgil mwalo kanyo kise kalo Gilgil tidonjo Kikopei nyaki winje kata muchiringo moro kanyo bende mabiro nyisi na dier tidonjo Nakuru kae to kidonjo Nakuru luore gi yo meluwo kichomo tibiro neno Kericho bathi ibiro neno junction ma Kisumo biro nyisi ni dhi Kisumo kisechopo Awasi kae to koro inaero junction kasto ichombo Buoye tidhi magi gin gik manyisi ni dhi Kisumo to ki idluoyo ka gimi dhi Kisumo tineno Narok tichaki neno Bomet nyaki chij ni chalo gimidhi Migori koro yo meluwo ni biro teri kamigike results mane waneno ni ne ji nie yo madhi Kisumo mak mana ni kogik to wanwango ka koro ji oland Migori koro mae momiyo penjo bedo mang'eny to gima duong' mawuok ka en kit nto kane en kuo to bende rang'iny mano okwale godo no dwa kwale kech kata kuo be dwaro ng'ama riek ajawacho ga piny kata kuo bende dwaro rieko nikech jakuo bende kokwalo to okwalo sama koth ochwe to oweyo gimiluongo ni ndach tiende koro konyono e ndalo moko nojo ni idhi om ng'ato mondo bi opimane tiende yomo ng'ato nto ne bipimane tiendi ka opimane ndach tiendi ka opimane ka tielo ni beromo gi tiendi to wacho ni tielo madongo ni to nyaka bed mar wuon ng'ane koro kaka ne gitemo nyono ni ne ok gitemo kwalo ka joma riek adiri mantiere ni ne ntiere chochni e duoko manolandi ni gima nyiso wa ni ne ntiere chochni Victor nwakalo through this system my system wakale 844 ni watimo penj duoko unejo juma mwachihi ini chiji nikech kata kimo mano kwale godo kata rang'iny mano kwale godo no kwale rang'iny mopogore okene na miyo nyithindo penj kende to achich gi bende ni kech asewuoyo gi bende jopuonj mamoko ma high school ntiere kamoro bende ni kit kuoni ntiere ng'ato mane odonje system mar grading deliberately masa moro ne dwaro mondo miyo favor skunde mamoko koro kanotemo mondo miyo chor grade mag skunde go mamoko to iro kaka regicha okodhi oduoke e wang'e kaka ne gino dhi obet kasto chalo gima kamoro diped ni grades gi no sudo mbele gi grade achiel nikech king'iyo thoth skunde mang'eny tibiro do ka C+ ni ema gigi ogike
C+ ema gigi ogike. Narrative moro ma jomoko temo wacho aneno ka ne ndie WhatsApp moro kiani bang thuolo malach nyaka ne Matiang'i bi ni skunde manie Kisii gi mag Nyamira kiani no bedo gi strategy. Nitiere paro moko mane ji ne bedo godo ndalo mane Samonge ne minister Mtula Kilonzo gi ne minister Joten Migip machongo ni doko mar piny ne lure timo maber mar piny ne lure kod kama waziri mar somo Victor magi gin gik maonge ng'at manotemo interfere gi gini ne o interfere to wiye no wilo kod duoko gicha koro chalo gima program ni ochikore malo gi grade 1 nekech king'iyo skunde ng'iyo nyaka results mag Lenana school chale skunde antie achiel mano oyudo duoko mamargi to onge kaka Victor school inyalo yudo ka index 43 Intie school ma okadwa luongo moro bende index 70 gimoro nyathi mane ni index 70 mobiro bedo namba 1 ok nyalre gigi pok notimorega koro miyo aparo ni kamoro ntiere samane gigi chochni gi obetie to mana kaka Rosin wacho ni rokni kata rikni mane ntiere ministry kacha mabende ibiro do ni gini olande to bang'e nyocha ne ntiere wach whistleblowers moro kano luore gik mancha notimore ka IBC kocha to kinde duto sirkal dwaro ga mondo mi gi change conversation kora paro ni gini kobiro to giyudo gi thuolo maber mar chak gi duok gini wang'e gin giringo mondo mi giland gini mondo mi ang'owa national conversation obed change nekech Victor wina nyisi e penj mitimo pachoka kata mana kanyathi ma samoro ok riek ahinya nikech ng'at ka ng'ato nigi uwezo mare inyalo yudo ka samoro ng'ato riek e kwan samoro ng'ato riek e Kiswahili gigi e kaka Nyasaye omiyowa gifting mopogore opogore ng'ato bende nyalo bedo ni en kwano no ok rieke lakini goro e mong'eyo Nyasaye omiyowa abilities mopogore opogore koro ibiro yudo ni e kind penj mitimo ga pacho kae ma bende penj mane watimo ka ok riek Victor to kata mi penj no ntiego mana juma chiele ot to pod ok kal nekech ntiere gik machalo kaka practicals mag chemistry gik machalo kaka practical mag physics en gima ka nyathi wiyo moko to kati ndikne chuno ni nyaka ndikne kodhi kopo letter by letter to kati miye penj no kati miye kwan kech kata mana ndalo mane watimo page ne ntiere gik moko ni moringe kor gweng jomoko bende ne yude magi gik mantie but kati miye gino to ka ntiere degree kata rang'eny moro ma rieko matin ma ng'ato nyaka bed godo eka ombulu eka kata onwang'o results ni kata ka onwang'o penj no ahead to nyalo konye to ng'at maonge that ability to mogi kiena wach kama aparo ni gini en gima kelo paro mang'eny kabisa kendo en gima lit kata doko ni koro ji wache kaka ji wache no nikech kidwaro ketho bungu to jomariek nyisi ni kik ng'adi yiende madongo ng'ad nyithi yiende ma pod wuok madongo ka weya ng'ad nyithi yiende koro ibiro yudo ka mae en gima kapo nono en adier ni ne ntiere chochni maromo kama to en gima dhi ketho piny ni e higni mabiro mbele ka nekech kiwango mane gini otimorego ponono gini dhi kama en gima pek moloyo to mogik en ni wasebedo piny maonge gimiluongo ni integrity nekech e seche ma wawuoye ni mabende en achiel kuom gik ma wawuoye ntiere bura madhi mbele kaluore gi kuo mabende chich ni kuo moro notimore kamoro ma pod ok adwa luongo nikech ok adwa go wi wach tiwacho ni ka koro jatend piny emodonjo kanyo kokwelo ka koro MCA mane gweng emichich godo nokwalo ombulu ka koro japuonj emichich godo nokwalo koro gimoro amora moluwo wa one society kata wany piny maonge giminyalo nyiso nyathi ni kuo ok kony nikech wasekaw mibadhi king'iyo gi gik matimore nyaka county ochalo ngima wakoro makata ka kidwa nyiso nyathini kikwal mano is the order of the day erokamano Fred abro ng'adi kanyo kachiela apani kijanyuol nikech wasesejo puonj ahinya gi nyithindo kijanyuol ming'e ni nyathini nodonje sikul gi marks matin bang' KCP to kelo ni A-plane adiera mari en ni nyaki penje nyathini nikech igni 4 go tene pok ochopo kanyo min grade mare form 1 form 2 form 3 nen ga DC to form 4 ka to koro buki en gi B+ kata A bedie jadiera mana kaka wawacho ga ni tombolo mokwalni
bedie jadira mondo idhi adhi e sikul tikoni japuonj pimna uru ni to notimore nang'o. En hono mane? En hono mane ma nyathini ugolo gi min ne mane en godo C- Koso Yesu to miye duogo B+. Di mar nyathina ng'amo kawo. Nikech nona to gik mabro timre mbele kagi. In kaka janyuol ibro penj ni to nyathini makoro ti daktari to dhano wito ngimagi e lwetene. Nyathini manyodhi timo engineering to koro wawinjo noweyo. Uduogo manyo tivet ni ang'o manyo timore. Kata bedi janyuol maratiro. Somo bo bedo mapek. Bro bedo mapek nikech kata ndalo mane wan mbarale ninge jok mane biro oluonge course medicine. Odonjo kama week mokwongo mar ariyo koro chako madho kong koro kodhi e class. Basto koro weyo koro. Ko kama to timo interfaculty transfer. Koro duoge magwa mayote. Koro dia team communication. Marwane be okiyot. In the social statistics man kwano na jimo loro kwano moko Ano kingade. Aparo ni in 2007 eduoko mano wuok kuom joma notimo ne eduoko wuok diriyo. To duoko se wuok diriyo pacho ka mido ka machacha ne wacho ni ne nitire kuoma no wuok malo ahinya kasto chako biro kendo ministry ochako withdraw. Aparo ni kata mana sani pod ok odeko. Ka jok mantiere ministry gi winjowa to gin gi interest mar konyo Kenya. Pod ginyalo ywa duoko ni magi duogi magi tim nonro ma Kenya onge kuma Kenya ringo dhie. Corona no chungo skul kuom thuolo malach ma kuma ne gireto gidhie onge. Pod ginyalo duogo ni duoko ni. Kao kamano to dhi chuno gini cut off mar grade nyaka gidhi gi ywa malo. To gima pekie moloyo ni bende nitiere ruruok mobedo kacha. Makata gi ywa e malo to kama ibiro yude ka nyathi mancha ne ni index 40 cha emodhi oyuado emoyudo e plane. Koro kata gi ywa e malo to gini oseruore mondo mi gitim inquiry. To malitie moloyo ni kata mana wabunge makoro wacho ni gidhi timo inquiries gi. Wabunge gi be pod ok waneno gimoro amora mosetimore. Ena gima report mar bunge moro amora mosebiro mochiwo nonro mobedo implemented. Gidhi mana umo gini ni ka gise umo to jidhi mana mbele. Erukamano. Giyudo nonro to ka gitieko to ka recommendation kacha to gigolo ng'ato ka ng'ato. Koro findings to nyingo nitie. Recommendation to onge. Erukamano. Nyakwara mogi wach mabende wabro medo luwo kabisa. Kwang'eyo ni nikech yiero no mako pi pacho ganda jo Kenya manyomi okada mana rikni nyobede wach manono penj ma class apagare ne koso do bede en ang'o Nyakwara Mgajwang. En wach mabende joma ni e sekta mar somo kanyakla kod joma ohero weche mag somo bro medo go e kinde ma wende wadhi nyime. Nyando odoke wang'e. Kawuono en odiochieng' no mabende sikunde mathoth yanga. Makmane ma joma dhi e class 9 kanyakla kod joma dhi e grade mar 7 ema bende kamoro nyalo chako donjo kochakre giko dwe mar 1 higani. Ma timore kinde mabende twak e sirkal manyien mar CBC osebedo ka dhi nyime banka aput mane owal kod jatend piny Kenya Dr. William Ruto bende chiwo lipode ma ohiu mangiso chenro hie mar CBC ni. Unyalo paro achiel kuom gik mane okel en medo jopuonj rieko, retooling mag jopuonj mondo gibed gi ng'eyo matut wach mar CBC ni ma chal ka gima kume pod omokrad. Nyaka wuono ni endi serikal wacho ni sikunde mathoth pod ok ochopo rang'iny mar bedo kod junior secondary schools. To yepo ochiegni chenro mandiko jopuonj maromo 35 bende dhi nyime. Kenya ochomo kanya. JB ma en mbaka ma wasego nyading'eny ndi. E kidienje mopogore opogore kendo chal ka gima oloko kite kaka same dorengo. Wan kanye gi wach mar CBC ni. Ting' ma janyuol ni kanye, ting' mar piny ni kanye. Ing'e ni ng'ato nyowachonwa ni CBC ni mwanye wanda udotenga. Yeni udotenga kidhi tiyude le, tiyude lum kanyo, tiyude yiende, tiyudo kalatas, tiyudo plastik, kata paket ma yogat. Iyudo kanyo. CBC mana kaka wasewacho pile chenro mokalo VOJ. Serikal nodwa bede gi rikni. To rikni ni pok anene ka serikal oketo mahino mar rese. Nikech ineno ka gik moko itimo mana mapiyo piyo. To kaka nene en ni nosechakore wan kode onge dok chien. To ka onge dok chien to ang'o monego watim mondo wane ni CBC ni odhi makare. Nyi neno ka jatend piny masani William Ruto kano donjo. No chuoga putu moro ni mondo koro timie task force mondo kawe pach jo piny mondo nywandi mondo golie recommendations ni to CBC ni brought him radar. Mabende ne gitimo
to e wacho mna ni rachne ni ne gin mna jok mane oketi ne gin jok mane nitiere mbalariany no kokawe jogo ma interact gi CBC ni mapile pile mondo gitim ang'o mondo ginywand pachgi kanyo joma luwo weche somo jolonye weche somo wacho ni CBC ber nikech piny masani dwaro nyathi manyalo timo gik mang'eny to nyathi ma bende talent mare emonyalo chiemogo makone ni talent ni en go opira to go opira ne michakie ka en mar ng'wech to en ng'wech no ka en mar wer kata mar loso gik moko gi lweti to mane mitimo ang'o mane makoro nyayo nikech king'iyo ni 844 makoro ne watimone dhano mang'eny kata koro nyo Arsenal lomani tino kati mang'eny kone abedi Ingereza sani dikora gocho ne Arsenal abedi kanye dikoro nikech ni nago opira to no kati mang'o no kayudo nafas so magi ma CBC dwa timo ng'o alo mondo kata ka en market mar opira ni to anona gi ji ma talent gi mar opira no nitiere to gima CBC kaka nene ni godo gi rem en ni janyuol no koikore japuonj bende no koikore jopuonj kano kel CBC to ne gineno kama en ting moro ma serikal dwa miyo gi tok med gi pesa nikech anyalo paro mokwongo kano kawo ni luongo gi ni tito trainers of trainers to kel gi KICD ka to siboi ne ng'anya ahinya kuom jopuonj ni onge directors okawo jok ma gihero head teachers no nominate mna jok mosiepe gi mondo dhi ochama allowance maka giduogo to koro jok monego gi train mondo ka dhi puonjo jo CBC ni notimo ang'owa ne onge gi chuny no moko bende ne wacho ni magir ma serikal ochuno wago ineno so ka japuonj no koikore maber to janyuol bende ka koro CBC chako bedo implemented to neno ka koro gik monego tim gi nyathine ni ng'eny to wacho ni jopuonj bende koro dhuronwa gigi nikech CBC dwaro ni ka nyathi oduogo dala to homework ne timo kode assessment mage kande inemindike report to jonyuol mang'eny wan wang'iyo ne nyathi kodhi sikul ten ting japuonj inang'e ng'iyo mna report form ni tiyuda adi okiko tam ineno mane gik mwang'iyo koro kokeli ni nyaka ng'idogot chon ibed gi nyathi mondo tim kode homework tino ni koro japuonj thagi gima kama koro chopeni en ni sikul ka sikul nyaka koro bedie gi forum mare ma jopuonj bet to nyithindo bet to jonyuol bet to ji winjore ni ang'o monego tim nikech ka en syllabus maber an jonyuolna ne japuonj mama nano puonja Kisongo higni mang'eny e primary school bodo primary naneno ga ka tam poko chakore to timo gimoro ni schemes of work to pile koduogo to godhiambo to timo gimoro ni lesson plan to gigi nyicha tinde kago kode mbaka gimomiyo notimo gi to koni otimo gi mondo ng'eni e koro jumane ang'o mabiro puonjo to kaponi nitiere gimoro mabiro dwaro ni nyithindo dhi otim tawacho ne gi chon to gidhi gi koregodo chon jopuonjo mang'eny tiyo gi CBC kaka punishment na nyithindo emomiyo ineno ka mbui ka saa deko tino to janyuol penjo ni to koro yier gweno marachar adwa golo kanye ineno sani to koro adhi golo koko yuo kanye nikech mane gimidwaro sikul so onego bed ni jopuonj odogi e chien to ging'eyo ni etamani mai gima syllabus timo magi gik mwabodwaro kuom jonyuol jumani mar tarik 20 gi wiye kama nyaka tarik kama wabodwani nyithindo gi obigang'o okel tong gikel gweno gikelie kata ka en aluru mothol ineno gik kainago mondo janyuol ikore chon to kochopo chieng' ma nyathi dhi skul to nyathi koni baba kata mama mae week mano koni wadhi ang'o gi tong mae week mano koni watimo ang'o watero yuech mae week mano koni watimo ang'o wapakta rungu wapakta gimo kama koro janyuol bedo gi ng'eyo an kipenja mane kama CBC onego chom to nikech nyithindo dok sikul kore wacho ni tam nyando dok e wang'e gimanda kwa katieko VOJ en ni jopuonj mondo odogo e puonj kama nyo wantie ni jopuonj mang'eny nyo kawo puonjo kaka side hustle nikech omenda nye onge covid norocho gik mang'eny koro ni yudo ka jopuonj mang'eny engage gik moko mabathe mondo tim ang'owa gibende gi yutie an gi kwayo ni jopuonj wadoge puonj kech koro tam dok kane nitiere ka sikul oro tibedo gi nafas mar timo gige nigo to jonyuol bende wabedie joratiro wakonye uru jopuonj nikech nyathi minyuolo mamari en ting ni ok en ting japuonj erokamano sama Nyasaye okonyi mi nyuolo nyathi ing'e achiel kuom gik ma sirkal oketo gimiluongo ni Basic Education Act wacho ni mopogore kod ting ma sirkal imbe janyuol en gi ting' ni weche mag somo
iwacho ni mich maduong' ma janyuol nyalo miyo nyathine e piny masani maloso ne ngima makiny. Miye thuolo ma kamano mondo konyre go mondo kony godo piny bende. Ting'e ni bende kite adek mar kendo ema nyalo tena gulu achiel ka onge to kado miloso cha nyalo pukore piny joni nikech gi nyingi. CBC ni ochomo jo Kenya gi kanyo. VOJ ngeni Jay bonyo ka winjo ka wuoyo tada go acho ni ngeni wan mich mane Nyasaye omiyo wan nonyuolo gi jopuonj. Omiyo kidonge ot ma japuonj nitie tingeni pod gin japuonj nyaka sani. An kata ka ntiere dala pod ipuonja nyaka sani. Koro mane benefit mane wayudo kaka nyithi jopuonj. To kodok e wach ma CBC ni kanchi winjo CEO mar TSC kane wuoyo ni winjo ko wacho ni gin giri tool teachers 9,000 e CBC kendo ne giwacho ni tarik 30 dwe ni gidhi ndiko jopuonj 30,000 mane gitimo interview norumo tich abich chieng' mane gigolo penj. To penjo maduong' monego wapenje ni to CBC ni jopuonjwa wantiere godo sani be ka gipuonjo to en mich iwacho ni passion en gima gidhie ni chuny gi dwaro koso ni tich onge ni koro ma tich mane giyudo nikech jonyuol machon kane ng'ato japuonj to ne en japuonj nyaka gweng' ne en japuonj nyaka chiro koro moge nyathi te en japuonj to jopuonj masani en japuonj sami donje gate to kuwuok oko to te un jopap koro mae koro ipuonjo nyathi nang'o nikech japuonj bro ido kaka japuonj manchotho Nyamira cha ingeni kane watimo story tidogi yudo kane en very big a TikTok ma TikTok no korido gi penje ni to saadi e staff room mano puonjo to saadi mano recordre e TikTok ngech TikTok manye thendo donge ministry wacho ni jopuonj nyaka embrace ICT technology inyalo embrace ICT kipuonjo go nyithindo lakini samoro nyatiyo gi TikTok no samoro miyo ji concept kata moro mar concept mar physics moro kati puonjo nyithindo ka in maths to samoro itime maths mok ende kanyo to ok ni koro in ng'ama kori record samoro miel samoro mielo kuna koro mane kama koro somo ni boti mang'owa orochre nikech kata chon kane wadongo jopuonje mane first role model mar nyathi nikech kane dongo tidwa ni mondi pend kaka japuonj koro ka japuonj notimo gimara tido kama nyathi betima ng'owa chimo koro sani e CBC ni makata waneno sirikal wacho ni CBC ni jok manobiro gi concept mane gidhi magi benchmark sirikal manodhi benchmark ndalo matiang nikech gini nochako gi matiang pinje mane gi benchmark CBC tiyo maber kabisa kane giduogo joma notimo pilot machiel kuom gine kata experts manowuok e mbalariany gima nonyisgi ni nyaka wabed gi infrastructure maber manyiso ni school nyaka bed gi opportunities mang'eny kaka ni neno je ibonyo wacho kata manyathi ka en nyathi matugo football te entiere gi kama pap maber monyalo tuge monena diere ni nyathini nyalo tugo football ka en drama nyaka ubed gi resources maber gi theater manyathi nyalo act ka en ng'ama timo hotel en ng'ama ntie kone monyalo dhi kata mipuonje ni recipe makama mane koro chuny CBC mwawacho but king'iyo kata skunde ma wantiere sani ntiere skunde moko miketo mane toko odi kama makata pap mituge no onge to chik mar chako school wacho nang'o nyaka bedni ni wan gi playground mag jopuonjre mag jopuonjre gi size mare koro mano tinde eminjo ka wacho ni mibadhi mosedonje ido ka ng'ato dhi ido school ma en mana tokodi kama nafasi moro mathis mabe ido gi penjri gan to ma en school koso ken school koro mae makar koro idonje CBC ti penjri to koro CBC ni ne ginyalo implement na nikech koro nyisa ni ti nyathi masomo Nairobi ka ma skunde ni gigi mora nitie nyathi mani Mandera kuchocho ma bandits gore pile igo gi pile jigore al-shabab gini nitiere kuchocho ma samo wuoth mochope school no to nyathino ol makoro dhi somo koso dhi timango koro anaparo ni CBC ni nen gi maber kabisa lakini kaka nokete mokwongo infrastructure ne onge mar ariyo retooling magi wacho mar jopuonj ni nonego gi retool jopuonj magi wacho ni koro sani kama wachope wan gi jopuonj moromo makata sani ka koro waro laut CBC to nyithindo te bro yudo the same
benefit moko ni nyathi manitiere West Pokot opogre gi nyathi manitiere Nairobi. Koro anaparo ni magi challenges manitiere CBC ni ne en gima ber kabisa. Erokamano. But kaka gitime emineno kelo shida ma wantiere godo. Erokamano. Jomochung' ne weche mag curriculum, jo KICD, Professor Charles Ongondo gi team ne gi jo ministry gine gi ting mapek ahinya. Kare gin tinde jopuonjre manyo timo penj ma klas 8 ka wapenjo kaka jofamo ni bedo ng'ama ng'onge igo bedo nang'o ok diwinj ng'ama talo nyinge no bedo japuonj na neurosurgeon nikech mana gima jo wacho ni kibeti japuonj mokwongo ichuli matin to puonj ni en side hustle mayudo ka ng'ato en japuonj to kon en farmer en gi taxi en gi boda manyiso ni kachacha ema pache te nitiere time ne te otiko kuchocho koni school ka ologin ni donjo go kinyi sama kama apuonjo klas 2 adhi course makama atime klas makama atieko mara marudi erokamano Fred dumno wachni Victor ang'eni en gima jonyuol pod bro medo goye mbaka kabisa en wach mabende aparo ni kinde mokalo wase wuoye kata wase lose to nekech mondo mi ochako duo kendo e mesa mar kaka wanene ka tiende ni en gima pod liet kendo en gima affect jopiny. Gima duong' mipenjori mana kaka jowadwa osewachogo nito ang'o manomiyo wabedo gi CBC mano e penjo maduong'. Ere kaka CBC ni obiro kaka odaki kamatin ne ntiere paro ni 844 system ne en paro maketo jok manyalo mana kalo penj lakini koro kobiro ka ji koro dhi e ground to koro jogi ok nyal mamano en adier. Aseromo gi ji mang'eny kata mana komwatie ma ng'ato biro ng'ato nyathi otieko kendo en gi degree to kata mana ndiko application letter mar kwayo tich kende ok onyal degree to biro motieko. Koro system mar 844 ineno ka gima ne otemo puonjo ji mana kalo penj kata mana cramming kaka iwacho gi dongere tiende ng'ato dwa mako gik mang'eny e wiye to gik monyalo timo onge. Koro miyo paro no biro ni mondo CBC ni obiye yo manyalo tap talent to gi gik miluongo gi dongere ni unique abilities mag nyithindo. Tiende ni ntiere kaka ineno ntiere kani kuom ranyisi ntiere gima jei ema nyalo timo molowa waduto te makata dok ni wajolendo wate lakini kaka jei kotime to wuok makata na time odiochieng' te to samoro kanyal wuogi. Kuom ranyisi wabet ka ji adek ineno ka ine mitayo chenro ni to inie mitaye makata ichaki miyago ni ana tayo an samoro mana kipenja penjo tanyalo duogo ng'ato nigi tije koro gima ne biro ka ni talent ni nyalo bedo tapped chon kipenjo kaka wabedo kae ni ibiro yudo ni samoro gir lendo ni nowuok e iwa chon ka pod watindo ma samoro ibiro yudo ni ng'ato ne nie klas 3 to isechako somo taarifa ya habari kaka iwinje gazeti okichiwa chiwa isechako somo journalism club chaka journalism club chaka okichiwa chiwa to yudi ka inja ndiko kaka wan joma jofwambo mano bende kaka timore mibiro do ka nyathi moro ja klas 3 to nyathini eno era gige weche gima nyathini do ka tuda gari mangari dhi mayanda chiwo bende ranyisi moro kae ni kata mane gwen kunde moaye ibiro yudo ka ng'at maloso redichi kata mana TV e kor gwen kata nyathi moro manowe kata ma klas 3 to japuonj motimo physics nyaka gi physics gego te kata mana ng'at modhi mochamo motingo nyaka abot wayengore kamane kimiye TV no kote okonyal tidini ntiere unique abilities masama Nyasaye ochweyowa ng'at ka ng'ato nigi gimo nyalo timo maloye ng'at mawadgi mae mamiyo CBC ni ne biro mondo mi gigi obed tapped kata obed identified chon koro ka ng'ato wuok to nene ni ng'ani eno nyalo tugo to en ikawe ni ing'iyo kaka onyalo yudo line madhi gi tugo line madhi gi gige adhula kata doko ni jeye tamogo korka manu kocha mano lit mapod wan godo ok watin bende koro ido ka gini kaka ne implementation mare odhi otimore ne okwane ready sama ne gini chakore nyalo paro jatend nat motelo Sosion nogo nduru ahinya to ng'ama ne winje onge nowacho ni onge somo madhi mbele class ji wuondore lakini CS mar education Amina no tamore mogole magi sande magi neno ni en ng'ama pingo koro dine winje kamoro dine gini okonya koro mi ibiro yudo ka
talent kata gima nonego beni CBC ni biro timo ok e gima koro timo nikech king'i adier ibiro yudo ka kata mane gweng kucho kuom ranyisi nitiere story mancha ne waneno e Ramogi TV ka mar kijana moro ma japuonjre e mbalariany ma Jaramogi Oginga University of Science and Technology mido ko loso teko mar stima gi uwuoyo mar dhano to ibiro yudo ka nyathini kata kijana cha kone onyalo yudo establishment maber to aparo ni onyalo bedo achiel kuom best engineers manyalo konyo koro jok maka magi kanyalo bedo tap asewacho ni ji nigi talent tema kata mana jakuo bende nigi talent mana ni talent neno emutiyogo marach Roslyn jakuo is talented ng'amofuo ok nyalo wuok ka mapangi madhi rob bank mokawo pesa modhigo mana ni otiyo gi kuone ni yo marach king'iyo lipode mosewuok e juma mokalo ni ibiro ka jo Kenya mang'eny sani koro dok e kuo mar mbui ma ng'ato nyalo hack system mar bank jomulot moro bende no hack system mar bank mokwalo chiegni pesa moro mar sako 900,000 ng'amofuo ok nyal timo gini ng'amofuo nyal timo ma koro momiyo talents gi kane bedo tapped sama nyithindo giwuok iyudo kamoro en werno e mare mana kaka kinde moko nasewinjo na wacho kai juma machielo cha ng'ato kaka iwinjo osito kale ne ywak ni gini nomiye kapodo kidoro koro iyudo ka mayo mane nyalo konyo mondo mi ng'at ka ng'ato kokete talent mare to tiende ni gima ng'ani time ka Fred ema time to Fred time maonge ng'ama nyalo time kaka Fred koro wabedo ni Fred industry momakono nitiere ji mang'eny mobiro employ ng'ani bende ka time koro ji bedo jomoluong bende nigi luong mar puonj gimbo sene gi chon oneni je in to puonj ka kipuonjo to nyithindo kalo to nitiere ng'at ma katikete e class to en owuon ok winji nyithindo bok winji kai to koro gini ne dhi bedo mayom mak mana ni implementation mare kaka jowete osewacho emodhi obetie marach aparo ni ng'wech moro nodwa wuok kae mabi penjori ni to why ere gima miyo ng'weji ni ne nitie kama nikech wasebedo gi 844 kuom thuolo ni ang'o mano mono gi kawo thuolo mararia mondo gini okele kata mana face kata okaw mana 10 years Kenya ok ringi Kenya ni erokamano ano kasar ringo matek mokalo Fredo wacho wach mathumo omiya paro japuonj moro ne puonjo Maseno University luongo ni Professor Okumu the late Caleb Crispo kane gigo ngolo moro gi madanji perimeter gido waya kadhi SK show Kisumo ne piny ne lich mokalo weche thoth ka Maseno donge weche ng'eny Maseno kanyo kabisa nyakwara Mungajwang lakini no kagore gi wadgi nyakwara Mungajwang anyalo paro ndalo moko na penjo Professor Charles Ong'ondo paro mar CBC ni nowacho ni kaloro koda dwaro mar UNESCO pinjo nego beni koro nono curriculum margi mar lorruok gi dwaro mar dongruok mar piny miyo Kenya koro to ne ok onego beni koro dong kata dong chien e chenro makamano kata kamano janyuol iparo nade king'i neno tipo mari mar Ramogi okinyi makawuono kata kiwinjo Ramogi FM wanyalo medo jiwo paro mondo ng'e to wanyalo tego chenro ni e machalo nade kaw kamano wakaw ywe moro maduno ka waduogo weche pod thoth ma en kaka wanene Radio Ramogi, Karchun Jaluo. Radio Ramogi.
Oganda duto nigi pok mopogore opogore. Kata kamano, ang'o maketo pok mari mondo bed mopogore gi jowetegi? To ka gibiro at the ground, gi appreciate ka gineno kaka watimo gigi gi lwetwa. Dibed ni pok mari kelo ni yuto kata loko ngima mag jogo mantiere alwora mari. Ken gi passion, to obro bedo profitable with time. Chenro mar pok opogore rango jogo mantiere gi lony gi talanta mopogore opogore. Kik idek ne chenro makama chieng' tich ang'wen juma ka juma kod Sharon Ong'ao mana e Ramogi TV. Wuodh bedo ng'ama miyo ma janyuol thoro bedo gi ilo. Kata kamano, onyalo kelo wich bar mokalo. Maristops Kenya ni kai mar misir e kinde ma ipek, chiwo arita makende kendo bang' konyruok. Kaluwore gi dwaro magi, Maristops Kenya yudore wang' apaya ma Kisumu Kakamega momanyore gi od thieth ma Russia. Opuodhgi kod NHIF kendo giyie chudo mowuok kuom kembe machiwo kumba. Ywa tole namba mar 0800 72 00005 mondo mi chan romo kata mondo ing'e mathoth. Maristops Kenya, jolonye weche mag thieth mag joma mine. Ote mag jokanyanam thoth ka mokalo wacho ka ni maka juma ikona kanyo ni kawuono odimbo wach makelo ywarok CBC puonj en side hustle kaka wan jopuonj jolony penje osetim en lit mane momiyo ka nyithindo okalo to utamuru ni gikwalo penj. An Patoba Ngoko Bwana Bonyo penj duto nyaka discriminative normal curve ka ok yudore to nyithindo ni penj ok kare. A statistics exam ka ok ber to obedo standardized mondo mi joma ne oseto penj bed gi nying. Ok wabi bedo gi barupe mag somo manyiso sombwa. Kuom duoko mar penj KCSE anachich kod results. Ere kaka skunde mokalo duto te wuok mana Kisii kod Nyamira counties. Moro ka indi wacho ni paro ni mano ento penjo mopogore. Anenu maler mokalo to kata kamano tabu ma osebedo ka an go e Kenya ka wach ma standardization mar penj ni ok osebedo ka itime yo mowinjore. Markers kod joma kao data after marking gi collation mar data nyo chal gi mane ok otimo tigi maber kadro koda kaka itimo weche mag statistics. To wacho kamano moro ka indi mapiyo wacho kanyo ni Kenya anything is possible from stealing elections to exam leakages. Nyinga en Bob Lango. Nano kanyo ka jagoro machon mar rirok mar lakteche ma Wuod Thuru. Dr. Umuluga bende nyo openjo moro matek ahinya. Wacha chiel nogo ni endi abro manya na tweet neno abro somo ne jokanyanam. Wach duoko mar penj oseketho somo ma Kenya ka. We also will give objectives and goals mag somo e Kenya ka. Waloko skunde chiro mag ohala, jotend somo gi jotend sikunde odich loso mwandu through results. Yei bonyo. Adiri ni kanye. Jalni ywak ni waloko duoko mar penj en ohala. Ratings ka ber. To marketing strategy ichwe mane wane. Ingeni VOJ maling'ling wacho ni juma mokalo. Ingeni kanye wuok tich nogol report kaka nyithindo dhie form 1. Koro jonyuol mang'eny nitiere sikunde boluonge nyithindgi to nitiere sikunde manyo gidwaro. To maling'ling moko wacho ni nitiere sikul moro manye kwa 50,000 monde ka mi nyathini nafas. To kanyo ochopo tich abich maduoko wuok. To en achiel kuom sikunde mekore wacho no time mabeyogi. To koro jomanyo konegi ni big 50,000 ka koro wacho no wachne gini gidhi single of 200. Nikech koro demand nitie. To mana kaka kane pokwa kanwa ne yweyo kaka nwa wacho gi jowadwa gi. Duoka inano moketo nying sikul malo. Miyo sikul bende timo gik moko winjore. Nikech koro ging'angi go korgi ni wan we are the best. Koro ji dwaro wa mang'eny. Koro minene ka gik kamibadhi giri gidonje ma nyathi monego donje sikul no
mano yudo max ma genuine KCP muluonge sikund samoro nafasi biro tame nikech nitiere ng'ato manigi pesa madwa keto nyathine sikuno mondo dhi otime maber ka nyithindo manyotimoge bro miyo mibadhi mar donje form 1 dhi malo nikech tie to entie ichulo pesa mondo ji odonje to koro be idwa dhi malo ahinya tibro ido ka koro nitie nyithindo moko monego donje sikul to ka janyuolo dhi adhi report ni japuonj ana kwayo ni umina nyathina ni odonji ka onge gimochulo nikech pod aonge go to nafas neno nyalo la so gima omiyo wawacho ni results gi nyaka nonie kata nyaka goye mbaka en ni mondo wabedie gi piny ma respect tich matek nyaka wabedie gi piny ma respect adiera nyaka wabedie gi piny ma ng'ato ka ng'ato yudo gimokayo ok ni in ni kang'or to koro ka ochopo chieng' keyo to koro in njugu emiyudo nikech njugu beche ng'eny e chiro gimoro ariyo ma nyaka wachi kanyo en ni kaka nwago mbaka gi jowete nani ni chon kane nyathini e sikul to kotim maber to in janyuoli konini mari ni dhi iteme godo kar bawo inano dhi manyne kumithethe tere ne fundi mar redio cha mondo dhi otim ang'o opuonje tich nikech ni neno ka sikul idwaro mna jok ma kisungu luongo ni book smart to magi gik mane CBC otim ang'o results manyo wuok ne ogolo nyithindo ma book smart mambele ka bro hinyore nikech gima kendo nyo wachie mane lit na kanwago mbaka gi jowete na newsroom en ni waziri mar education wacho ni jomoyudo igi jeluf pradek gi kik chuny gi tho nikech TVET nitie to teacher training college bende nitie gibro dhiye to daktari be ginyatimo koro mano wacho ni ka waziri mondi emosecha teacher training gi TVET nikech Kenya ka wan gi shortage ma plumbers Kenya ka wan gi shortage mar jok matimo electrical work jo wire gi kech tich ng'eny dhano gedo to jok matim tijgi onge to waziri owuon man ochung'ne somo to wacho ni koro TVET ma produce jogi gi teacher training madhi mold nyithindo ni jo igi ema bro dhiye Minister Kiani ne otim lokruok ahinya entry point mar teacher training colleges nyisi ni to en waziri en ng'ata ina mane mano koro japiny nyaka koro sem jumbe mare nikech jogi no vet jogi on behalf of jopiny kare aparo ni gidho bonyo kanyo be nyaka wapenje niya gima wacho mar kisungu wacho ni book smart ni emomineno kata kuonitie mang'eny e skul nikech ji tedwa dhi e mbalariany koro kata nyathini ng'e maber ni ma to ken mbalariany material to nyako dhi mane ang'oa e mbalariany koro yudo kodhi kalatas entiere go tonge gimonya timo ndalo moko ne wacho ofis ni kata samoro nitiere ma dwaro experts manigi technical know-how tiyudo ka tek kabisa nikech ji temi dwaro nyaka igol mane mbalariany technical institutions gi ng'eny ji ok tim ang'o ok dhi kata janyuol kiromo go to nyisi maber ni an adwaro mana kaka nyathina nyalo timo bridge course mondo mi bang'e otim ang'oa odhi e mbalariany koro yudo ka technical kama ne wantiere gi ji mang'eny tindo tim ang'oa onge Serikal be koni kineno ka gi advertise positions tiwacho mana ni entry point degree koro yudo ka ji tedwa ni mondo itim ang'oa oyud entry point no emomineno ka kuo bedo mang'eny to di koro sani ni wa respect jok man nigi technical know-how taparo ni kata mano bro konyo wa e dongruok nikech jok manigi technical know-how go emonego beni wamanya ahinya motimo moinga ng'owa jok modhi e mbalariany. Erokamano. Fred, kawalungo weche ma jopiny openjo gi duto weche mangima mokalo dibed ni gima dho ngere luongo ni mindset about our education as a whole nikech ji somo nang'o wasomo ni mondo wayud oboke manyalo konyo yud tich koso wasomo mondo watigi rieko mar konyo piny e yo moro amora. Ndalo mane wadhi sikul ni nyisowa ni ukisoma kwa bidii utapata kazi nzuri sana. Koro sani ugi kama dhano osomo moko kosomo gi bidii moko bende wamesoma kwa bidii but koro ji osegi kama ruore. Aparo ni system mar education ma Kenya ka watieke wasegi kama wawacho ni wagik saturation point makoro gi kama iyudo ka degree gi ng'enye papka
masters gi bende ng'eny e pap ka, but ok gin masters gi degrees gi PhDs manyalo solve problem ma jopiny ni godo. To somo onego bed ni somo mogik e rang'iny mamalo en somo ma solve problems. Emomiyo universities nitiere kanyo to their core mandate en research institutions. Kata kinde manchine no corona nitiere ka ok iwinjo African institution mokelo vaccine. To ka wan koda research institutes mang'eny ma bende tiyo gi pesa mang'eny ma kuom jopiny. Chakre kia South Africa nyaka Misri, iwiro ka vaccines mitiyo godo Kenya kae gite, ibiro winjo mana Pfizer, AstraZeneca, gin gik molos e pinje jowagunda kate. Koro jowagunda gi nokelo system ma ubiro puonjowa kaka wanyalo memorize, kaka wanyalo mako gik moko. To kaka ji nyalo timo, gik moko bedo matek. Tawa adwa wacho katieko ni Victor, jorotenge gin joma riek. Kendo jarateng' mariek ma kata odieche gi nong'eyo. Emomiyo ne gimiyowa system mane puonjowa mana mako gik moko. Nekech dwe mokalo ne alimo kambi mar Isuzu kane wan kanyo gi MD. To edo ka gik mang'eny itimo kineno geche mag Isuzu gote gitimo mana gi jok marotenge ma lori no wuog maringi. En ang'o mamiyo ji nodhi oketo maino margi mana e kalo penj kende. Koro osegi kinde makoro awayo jogore gi lak. Mana kaka ineno jogi kata nyithindo makoro nokalo sane gi, owach ni gikalo. Nokalo sane, osegi kinde makoro degree gi koro ok dhi konyo. Masters gi koro ok dhi konyo. Emomiyo ineno ka piny koro tek, mido ka ng'ato nigi masters to joriemba piko. Ido ka ng'ato we class 3 to giriemba piko. Koro ji uruore gi te nikech tich onge. Koro gik kama janyuol kata nyathi mawuok sani madongo sani. Gima miyo ng'ato bedo great society, kata gima miyo ng'ato mew, kata gima miyo ng'ato dhi mbele, en problem mi solve. King'iyo kata mana jok ma iwacho ni jomwandu malich e piny mangima, ibiro yudo ka samoro nitiere mana problem achiel matin mo identify to solve. To koro mane mochiemo godo. Mana kaka ng'at mineno obiro gi Facebook, ng'at moro biro gi Microsoft, ng'at mo biro gi Twitter, ng'at mo biro gi TikTok. Koro nyaka wabedie kinde ma ng'ato nyalo ng'iyo ni society kong'iyo sani wan gi problems mag environmental challenges, climate change. Ng'ato ng'iyo ni to ere solution monyalo offer. Nyaka wachope thinking ma ji ng'iyo weche mag education kaka solving problem ma society ni godo. Mane kama biro gik nekech ing'ene rieko ma ng'ato nego kiyudo kaka kijana mana wacho japunje ma bana mano biro gi wach mar teko stima cha. Tino ka gino sirikal nyona piny ka kata ng'ama wuoye eno nyona tabu mantiere gi wantiere kod duol moro mar iluongo ne duol mar science na Costa nitiere. King'iyo kada mana regulatory authorities ma wan go, anyalo paro ndalo moko kebi moro noloso od lendo mar radio mambita cha. To kiyudo joma tek mochung' ne compliance CA kowinjo maling'ling kamano giseringe side. Koro ng'ane mana ng'ame ng'wana nikech samoro onge ng'amo yudo thuolo mar boye maber mar ng'isi ni time e yorni kata ting'e malo, nikech wan kaka ute mag fwambo wan bed ni koro walande no wasunge ne piny nitiere rieko moro mopondo kamoro ka madwarore ni mondo okonye. Koro leadership mag regulatory authorities gi emenya koro wuog oko. Anyalo paro bende kes moro Kitale, kijana moro obukore oloso chopa joke kadhi kucho ng'iyo airworthiness mare to wacho ni joka ma gini ok nyalre. Kijana moro bende Bometka ne oloso radio ma olendo chiegni kilometers moko mabuora. Mak mana ni nitie mentality moro no biro ni gima jarateng' oloso gino ok ber. Makata kidwa dhi nyiewo ting'iyo ni ma wuok kanye ma oya China. Ma olos pacho ka ma ok ber. Kasto bende nitiere mentality moro ma bende jogo mama wuok kanye. Paro moro bende ne ochako dio bende ido ka thoth jotelo mantiere gi mondo mi ginya gigi momi no wacho ni CBC biro konyo ka. Ido ka gipiro gigi. Nikech samoro odhi mulo ng'at moro. Nitiere sama gigi koa oko to nitiere kaka jogo yudi e ber. Kata nitiere ng'at ma jadonga ich moro maloko gigino. Koro kidhi mule midwa loso gigi pacho ka. TB3 makata sani emi iwuok ni koro nitiere industry moro idwa loso mari moro madundo makelo alternative. Tibiro winjo ka jok ma
enjoy monopoly nakia kaka monopoly iluongo gi senior no achini wakiritimba senior Urarieda the Duke of Rarieda Shah jok ma kembe gi omako sekta madongo gi iyudo ka kinde duto gitemo thiro gik mawuok kama but aparo ni conversation machalo gima wawachi en gima nyaka dhi mbele mondo mi janyuol moneno ka nyathine nitiere gimoro monyalo timo kata kineno ka nyathi dongo tineno ka weche mag geche gi mohero en mechanic de monyalo loso gi gigo kik ine ni nyathino ok riek nikech sani bende king'iyo tido ka mechanic go be koro nigi pesa moloyo nyaka jok man gi masters. Erokamano aparo ni bana gidho Fred kanyo kwa tieko to aparo ni ko wacho wach mar kaka innovation nineno kata sani sirikal mantie sani wacho ni mondo watim innovation to gima timore ni embalariany sama wasomo kata kidhie TVET gini to wang'iyo white collar job wazungu wacho ni white collar job mondo ondiki onge ng'ama somo mondo chak biashara ne ndalo moko iga mokadho nyicha wan gi ambassador ma China to nwa penje ni un ang'o momiyo gimoro amora une mudwa ni mondo kelno ang'o momiyo kupuonjwa mondo tim interpersonal skills upuonji jopiny to no nyiso wani siri momiyo China nitie kama ne nitiere igni mag 80 China ne third world country sani koro en achiel kuom pinje ma pimre gi US gi Europe to wacho ni gima ne gitimo ni gin sani giwere gi white collar job idhi school isomo to kitieko tok ni gindiki nyaki ya kanyo mana gi innovation ma inichako mana tiji kiwuok kachacha koro gin nyaka gi incubators manitiere kamoro milengo province milengo ni Hanjo koro kuchocho ema ng'ato ka ng'ato idea ne kantiere tiluongo ni kete incubator koro kanye ma koro sirkal ng'iyo ni to wanyalo konyi nade mondo idea nini obed gima timo ng'owa maduong' manyiso ni wan mane mapod waonge godo kata sirkal mancho acha ne wacho ni industrialization en achiel kuom pillars mag big 4 to mano no kolokore nene na wach to kunwa walk the talk kora pani kwa dhi mbele mane gimonego watim mondo sama ng'ato dhi school tinyise ni anadwa ni kitieko to many tiji kik mondo ing'e ni ibro timo ng'owa ibro ndiki nikech mane mido ka ng'ato mano wuok gi first class obet dala kata higni 10 pod orito mondo timo ng'owa ondike erokamano udonga inya Jeibonya kapok watieko nitiere ng'ato ka Lawrence Otunga omako kodi amen Roslyn wacho ni jopuonjo konego bede TikTok koro osiepne mamagi nga Clifford wacho ni kanye magitieke frustration mag kaka jopuonjo komed gi pesa to gibro wuok e TikTok kanye magisiye mano Lawrence Otunga jakomar kuno pet kanye magisiye Lawrence kumbedo kod chenro gi pene kapile Lawrence erokamano ahinya kuom bedo kedo chenro ni endi gima Roslyn owacho gi gima JB gi Fred owacho omiyo paro godo twak mana bedo go gi jambetre Alan Obiero chieng' moro ka ne gidhi limbe moro South Korea Seoul gin kod former PS mar ICC Jiromo chieng' kane otemo pimonwa weche mag Silicon Valley kono kod kit riekni ma Kenya onego beni koro somo kokalo kuom pinje maket kod mago mane kinde mokalo chien opiem kod gi yore mag yuto to tinende gi yombowa futa boro tenya kwa Ramogi kamano nyakwa Ramogi jwang' weche mopogore kod weche mag somo bende pod obro medo goye tinende komiti ma ji abirio mane ogwel kod governor manyien ma Siaya James Orengo ma otele kod auditor general machon Migosi Edward Ouko nyogolo report ga yanga mangiso ni mibadhi otiape sirkand governor machon ma Siaya Colonel Amothra Sanga penye nitie mathoth malodwoko ni to county assembly no bedo kod migawo mane mar keto e tim kata mar ng'iyo kaka pes jopiny tiyogo to teko mar senator ma bende omiye thuolo mar bedo nyong'ong kaka pes counties be itiyogo no tiyogo e yo machalo nade magi gin mokuom penjo ma bende oganda penjore kinde ka kinde mana matin nono obro medo dhi nyime ka walidho ni to ang'o manie achiel kuomgi gin gope moko ma iluongo ni pending bills malawo na bilion achiel kanyakla kod chudo moko mane timo e yor nyaluo mago sara mag jotich mag piny owacho ka director marwa nyalo miwa picha kaka weche chalo e county ma Siaya e report mar mane auditor general ma pacho kaendi omenda michulo weg orak ni malo moloyo moketi e budget chudo moko mag orak onge budget migawo mar omenda ong'wano teko mag puodho chudo ma en manondo mane ogol nyakwa Ramogi jwang' maliyo kamano
ka e chudo mar orak joma ok owinjore omi teko mar donjo e IFMIS. Unyalo paro chik nitiere joma opuodhi man gi gimiluongo ni access rights ne chenro mar IFMIS e yore mag chudo. Obok masiro chudo makalo e IFMIS onge. Bende gope ma pok ochul e gana 2022 gope ma pok ochul laona bilion 1 to gope ma pok ochul motenore kod weche mag dongruok en milion 463 ka mag tije ma pile ka pile en milion 573. E report ma kamano Nyakwar Mungajwang mane gavana wuon nomi chieng' Friday ene LPO mokalo achiel ne otigo ma iwacho ni ne nyayo mibadhi kendo onge lai moriere mayango chudo mosetim kaka itimogi. Benitiere wegorak moko ni deo wangi e kaunti ma Siaya. Atamalo 70 mag gope gin mag weg orak mideogo. Lipot makamano dhi nyime katemo kolo ni to omenda maromo milion 780 ne ochul e yo makelo chich ka omenda maromo milion 296 gi wiye nochul tije oko marapis kata impress ka omenda maromo milion 25 gidire ne olodhi e kind dwe mar 7 gi 9 higa mokalo chien. E report makamano bende nyiso ni omenda mamoko maromo milion 159 kanyakla kod milion 9 nochul jotich od bura mar county kata county assembly mano ma Siaya. E report makamano bende nyiso pogruok mano bede e kind bad migawo mochung'ne yore mag jotich kata HR kod County Public Service Board. Ka iwacho ni bad migawo mar HR nong'wano nyaka tije mag board mandiko jotich mag sirikal. Jotich malawna 1000 e kind 4000 kod 5000 onge namba mayangogi ki jatich sirikal nitie gimiluongo ni PF number. Ka oganda kata omenda maromo milion 30 e chulo jotich e yor aching' mor mar lwedo kata mar nyaluoni. Onge tudruok e kind jotich kod telo maduong' e kaunti no Nyakwar Mungajwang. Mogik tik en ni nonro makamano bende ne temo fuono teko mar loso budget ka od bura mar kaunti nong'wano teko mag loso budget. Tij od bura en puodho kod ng'iyo kaka itiyo kod omenda ka apisas mag omenda owere gi donjore e weche mag budget ka komiti makare mar budget nonego beni kori loso mar ng'iyo adieri mar budget no Nyakwar Mungajwang. Mogik tik en ni midhiero nonwang'i ka ne otiap e bad migawo mochung'ne weche mag thieth ka lony mag jothieth pod ni piny mokalo e kaunti ma Siaya ka jotich mag thieth bende ne wacho ni ne kwalo nyaka yedhe ma momiyo jopiny ne gonduru ni kadhi osiptal to yath onge, yath manitiere en yath onge lai makare mar nono weche mag thieth Nyakwar Mungajwang. Magi gin moko kuom weche masanja ma lipot ma bende nigi oboke malawona 60 komiti mar dhano 7 mane gavana manyien nogundo. Gavana ne en senator. Teko mar article 96 mar katiba nomiye teko mar bedo achiel kuom joma keto nyong'ong ka gitiyo kod mwandu mag jopiny. Mak mana ni county assembly bende gitije. Yena mondo chak kod Jay Bonyo. Josiaya. Kaka Josiaya nigi sei maduong' kabisa. Siaya ka baba. Siaya ka baba. Ir bang report ni nitie county kanyo. Fred, nitie county kanyo? Onge. Rosalie, bende nitie county? Onge county. Onge. Ocham. Tere kaka gavana pod wuotha kama. Ocham murumo. Murumo. VOJ report ni kano wuoko chieng' tich abich. To naneno Samari. To kanye romo chieng' Ngeso to Ben Agena osiepna lungu wapako ni chieng' jamondo. Ben wey mamondo kabisa. Nyoro na the full report. To kasome tapenje ni to Ben bende uyude gimoro. Makoro unema une county no to nyiera. Kae manye ko dwaro gimari gari nyocha wacho cha. Oyeyo kata mayo yeyo chamonge. Nikech king'iya report ni ouko mokwongo wacho ni Siaya operate gi deficit mar bilion 1. Nikech county nigi gowi mar bilion 1. Pesa midwaro kuom county en chiegni bilion 1. Mangiso ni onge gimoro amora. To gima medo wang'o ya an kaka wuod Siaya en ni higni 10 ka gigi timore te. To higni 10 gi
nitiere oversight bodies jogo monego bed ni ng'iyo county. Wachako gi county assembly Masiaya. Speaker pod en macha higni 10 chako tam ne maradek. MCAs king'iyo karibu atamalo 70 osebedo kanyo nyaka ne county chakore. To gina tie report nyo wuok pok wawinje gima giwache. Mang'isi ni serikal mar Colonel Amoth Rasanga makochakore higa mar 2013 nyaka nyo room 2022 osebedo katiyo marach ne josiaya, osebedo kachamo mwandu jopiny, to kata ng'ata achiel moyier monego bed ni goe koko, monego bed ni ng'iyo kaka county tiyo, onge manoting'o bade kata achiel. Ndalo moko wajumbe moko nowuok mowacho mane mujumbe mage Washington jakoyo midio sayo ke chunye kamokwe. Ndalo moko goe koko mowachi ni notuo ne tenda. Emomi ote mang'o, emomi ogo. Kata bed ni notuo ne tenda emomi ogo koko, lakini ne nitie gima nowacho. Gima notimore Siaya en gimoko nego timore e piny ma Nyasaye omiyo wasani manigi dhano molony, manigi dhano modhi sikul to nigi jotelo moyier. Nikech king'iyo tiwacho ni tenda Masiaya nitiere kakolosi makolose ni mar Fred, to kata in Victor kata in Rose DB gi tenda makuot mari ni piny mogik toke yode. Kedo chudo mari chopo peyo. Itime timi. Jomoko rito higni 8 higni 9 nyaka negi tim supplies ya poko chulgi. To nitie George Batinyo lungo gi ngoke moko magin kotera mare ni tip to agi pesa ne. To ni mano serikal ma jopiny oyiero. Mar ariyo manyo makodhoga en ni report no wacho ni gik ma basic kaka digital platform ICT system ni Siaya onge godo. Ni Siaya operate gik moko manually. Higni 10 devolution. Chudo en mana payment vouchers. Tange jogo motimo IT mosomo IT madongo donge piny Kenya ka matiye kembe madongo mosomo IT manyalo volunteer services gi nono to timo ne county to seto ne county system. Siaya onge go. Wan pod en kalam gi kalatas. Mano mar mibadhi. Ang'o miyo? Nikech IT kiketo system maber to ditie gima kisungu luongo ni digital footprint. Maka en VOJ emanyotimo ma to kata higni 20 gi wiye to biro ng'eyo. To tas to ka ndike ta rucho ta wite dustbin ta dhi awang'o. Ng'ama biro ng'eyo. Evidence olal. No witness, no evidence, no case. Ni Public Service Board Masiaya. To gi HR department mar county ok nyal winjore ka Public Service Board wacho ni onge manual payroll, to HR director to wacho ni manual payroll nitie, kendo wachulo ji karibu 5,000 dwe ka dwe. Walo magamo viko. Serikal madhano yiero mogone kura madhano wacho ni kendo rasangatano tena mochako duo higni 5. In fact no wacho ni notiyo higni en governor moyier didek. Oyiere didek. Nikech oyiere mokwongo to William Oduoro dhi e court moyiero kethe. Mochako yiere. 2017 ochako yiere. Mano yiero didek. An gimotimore Siaya ma report ni ogolo to kendo berna nikech ouko mogole ni en ouko nono buge serikal. Ong'e gima notimo. Jok mane gin go Dr. Grace Ongile gere, Professor Adam Solo, gin jogo ma wigi ler. Mok report minyalo wacho ni nobedo influenced gi ng'ato ni dwago ng'ato. Gin nokone gi ni jowete koro nonwauru kaka chal mar Siaya. To gitimo to gigolo report. Nikech ywak nobedo a transition period. Weche moko chudo moko notim moko mane kelo penjo. Manok ber. To koro ka report osewuok to penjo maduong' en ni Governor James Agri Bob Orengo ne senator Masiaya higni 10. Oversight mar county timo kanye? Senate. Committees nitiere mag Senate monego bed ni ng'iyo gigi. Ndalo mane en senator ang'o mane onego bedie notimo manoko timo mane miyo Siaya nyayo gik matimre gi. County Assembly Masiaya Speaker George Okode gi team mare mar members ma County Assembly higni 10. Nikech report ni bende wacho ni budget Masiaya ka executive oseloso motere County Assembly to County Assembly kao to loko to duo to ng'inyo magima gitero back
to en report kata budget mar county assembly oken budget mar executive modi county assembly mondo puodhi. Siaya ni kamarach to bro dwaro chir, to bro dwaro wang' matek, to bro dwaro adiera mang'eny mondo lok gik motimoregi. To de bedna maber moloyo ka jogo report ni gi recommendations ma gigologi Governor James Orengo bro kete timo. Nikech ko timo to bro redeem himself. Nikech jopiny mang'eny bro penjo ni kan en senator. Notimango. County assembly bende nyaka koro chung' mana matek mondo giwach ni oyo wan watimo achiel ariyo adek. Ka nitiere committees ma county assembly mano timo investigations to yudo gigi. MCA ma East Imbo Francis Otero anyalo paro ndalo moko gwere kodo gwerwa kode ka nitiere weche manowacho. Mane wacho ni basari. Weche mag basari. Ma bende nye wacho ni buge manyongi basari kanyo nitiere siling milion 140 manogol. To ma books wacho ni nyalo bedo traced mi wacho ni nome nyithindo to mana milion 83. Mangiso ni karibu milion 60 olala. So kagi nyalo wacho nwa gima ne gitimo. To kata ka jok mane nitie ofise go nyabiro to koni oyo an no kona natim kama. Bro konyo Siaya. Siaya chal ni koro bro dwaro gima ne South Africa ni godo na 1994. Truth, justice and reconciliation. Committee. Adieri, ratiro, gi puodhruok. Ema bro konyo Siaya nikech ok puodhruok. Lakini onge reconciliation nikech nyaka gedwok pesa. Nikech piny ni kama tek. EACC ponitie. EACC awinjo ni nitie gik magitimo. Okay. To bende gisetimo gi higni waneno ka kuonde moko itime mapiyo piyo ma Siaya ni bende otimre mapiyo. Okay. Bro konyowa. Roslyn ang'eni mai county maru ting'eni iwacho ni oganda luo nogeno kuom devolution 2010 gimomiyo jo Kenya nogo kura ne katiba ni ne kelo sirikal machiegni kodgi. To chal ka gima gik moko matimore malo kucho maricho te nolor mwalo kuondegi. Ing'eni VOJ ka wacho wach Siaya en a very sad story. Especially ka iwacho ni the Lord of Devolution, the God iluongo ni the Father of Devolution. Ma en Raila Amolo Odinga wuok Siaya. To sani kitimo audit mar 47 counties manobedo formed. Siaya pani yuagoro e counties gi development. Koro kata jo mano kudwa devolution. Koro mabe obro wacho ang'o. Maro mabe to koro kike wache. Iwacho macha kikori wuoy. Koro ing'eni king'iyo jok mano kudwa devolution. Jo Central kata jo Rift Valley mano kudwa devolution. Tidhi ng'i counties gi sani. Ibro penjori ni to ne wachako e level achiel koso jok moko notimo ang'o nokwalo ng'wech. Nikech kama Siaya nitiere sani ting'eni gima lit ni ndalo moko na timo story ka EACC ne luwo wach mar Siaya. To aparo ni kuparo governor ne onge Kenya ndalogo. Kane governor duogo ni winjo ko wacho mabe ni no goyo sima chiel. To weruwa kode. Makoro kata an mana ndiko story kaka mibadhi ne ntiere Siaya nadoga penjere to karane en ma cosmetic. Nikech kanye mane wacho no timang'oa orumo go to ndalogo kana timo story ne ntiere nyaka mane wacho ni ticket mane yudo ka ticket gima notimo ni imedo nying jok ming'eni kikete ticket nying gi kanyo to kata ofisa mane biro ng'iyo weche go koro dogo wacho nang'oa wawe kesi ni kama koro chope ni awerago to mana kaka J Bonyo wacho ni Siaya ema yawuoyi gi nyiri matek tek e Kenya masani nitiere ya kuro. Mok dinyiswa ni devolution ni nobiro mana ni mondo wakon jok moko to kochopo Siaya to koro watimo ang'o okulo wiwa. Eche Dr. Oki Okombaka ne wuok Siaya. Koro anaparo ni gimonego wang'e wachak gi kata wach mar audit. Ing'eni ndalo mane governors dhi e court mane wacho ni ok gidwa ni mondo gibi before the Senate. Achiel kuom jok mane ntiere kanyo ne Rasange luongo ni Ward Chief. Mage jok mane dhi mondo chung mondo timang'owa kik mondo gibi e Senate. Nigi wacho mabe ni katiba wacho ni kidwaro timo audit to wabiro assembly mokwongo. Omiyo gima Senate timo ni Senate jump the gun. Mage ne jok mane kudwa biro mondo timang'owa mondo penj gima ne gitim. Mar ariyo wach mar mibadhi mane ntiere counties mag Nyanza nodhi molokre mobedo wach siasa. Makoro kane ntiere wach mar mibadhi ti wacho ni senator gore gi governor.
koro senator be kama koro intiere koro idwa ni mondi golri masama koro wachni obiro to kitimo ang'owa okibede kanyo ero to kochopo ka counties moko to luongo kendo ubiro koro anaparo ni mana kaka wawacho ni repodni kadine ber to we mondo wane jok moko ma at least bro maki mondo joma nitiere sani mondo neni ya kata ka en siasa samuri nyaket tenge mondo miji owach maber gima gitimo gang'oa gi pesa jopiny nikech adieri wawacho maber ni kaka wan jo Nyanza onge development to development omiu devolution ni emane golo wa e sirikal mar ni tokenism maka sirikal nitie to ni nyaka umbu bed mana gi sirikal mondo yudi ma miu pesa uma ka igo chako to wange ni Siaya yudo pesa makama kasi ya yudo pesa makama ang'o momiyo Siaya kata Homa Bay onego benini chien to kibiro Kisumu to pogore to wane region achiel kidhi Kakamega ng'ia nderni ma Kakamega mondo ing'iti do gi penjrini ya karagene miyo gi pesa to wani tuono an gi audios moko mane atimo godo twak gi governor machon ndalo moko timo limbe Kakamega ka ochako tam mare mar 2 bang 2017 ko wacho ni bodhi muono lam Siaya kech no dhi Kakamega ma piny no chamo ba county mane governor ne wacho ni kowuok loka to winjo ni sleuths mag EACC manye to atimo nyaka story nitiere gazet kama to dogo wacho ni go simadi achiel to jogo la to dogo we jok madwa makakal chop koro ng'ama nogone simu ne jama kosa koso ng'ama nogo simu kaka siado bed dhano matuo hospital en ICU koso en high dependency unit koso en general ward koso en kanye osetho Emadwa wacho en koro nyango to ematiyo ti Victor Mauto Victor gini en gima lit kendo en gima lit kabisa nekech kata mana kuo kaka wacho motelo e weche mag penj ka bende dwaro rieko kata mana kuo bende dwaro rieko ma ikwalo godo jijukuete en mani gima ji kwale mopogore ni neno jo Migori bende nokawo namba 1 e report mancha ne uwuok gi National Bureau of Statistics ni gin bende chuma Migori jo mibadhi kobire kuma gera kobire kuma era tipimo gi mana gi mond Murang'a to ok giwuok oko ma gipengo koro gibe gin county number 1 e Kenya mangima koro Victor malitie moloyo wachni lipodi na ayude nyoro ma kalie iye malitie moloyo ni jogi kwalo maonge wich kuot migaw mar thieth jogi kwalo nyaka yedhe to gima litie moloyo ni sama wawuoye ni Siaya en achiel kuom counties modhier pachoka masa moro miyo moro mane nyalo dhi dware mana Panadol kende ma siling 10 ok onyal nyiewo adier kendo kodhi hospital tinyise ni yathonge inyise ni yathonge odhi onyiewo oko to onge pesa modhi onyiewo godo masa ma wawuoye ni nitiere jok masa moro osenindo ka ndalogi mar nindo ne podi dinyocha ne giyud yath nitiere joma nie bulo e seche ma wawuoye ni nitiere samoro mine gi jok madongo gi ji mane gweng maneno matek kendo ni girem to yath made samoro dine ginyalo yudo pesa ni ne ng'ato divert yedhe mobiro bende gikaw mae en gima nie lipodni koro joluo kinde duto ne samoro ji beti kata gi wich kuot matin kata kikwalo tinyalo kwali dong'ie kata gi wich kuot matin ibi ne ni yawa kata kakao iwacho ni ok ikwal gir ng'amotho nikech mae mana kaka ipenjo mae en county mosetho onge county kaka senior Jeyo chako onge county ka mama en county monego beni tiek gigi program aparo ni nitiere provision ma wacho ni county ni nyalo kata mana bedo requested mondo mi obed dissolved mondo functions man godo gi duok malo mondi nikech onge county ka onge county digik mwang'iyo gi ka county chulo omenda makore lach machalo kama directly ne casual workers to en gima ng'ato time deliberately to gima lichie moloyo ni samitimo kama ni en pesa monego bene konyo jopiny modhier kech dhier ng'eny nitiere nyithindo ma ok odhi skul e weche mag bursaries nikech omenda monego bene konyogi ocham
ntiere jok ma pod ok onwang'o thieth, ntiere migepni mang'eny ma dhano hinyore nikech ongoke moko 2-3 ma oteko county ni Nyara, koro gine ma gidhodho county, gine ma gidhodho county. Anaparo ni gima dino otimore kae en gima timore China. Jogi ok owinjo ket mane jela. Jogi gin owinjo keta nyim jopiny, to penjo piny nodwani mondo watim ginade. Koro jopiny emo ng'adi. Mana kaka jo China timo ka, to jopiny otiekre kodgi nikech mae ok en report mochiw gi ng'ata ng'ata. En report mochiw gi jalony e weche mag buge. Ok en report ma ng'ato nyalo wacho ni en afuong'o. Samoro ka wago ga mbaka e kaka wanene ka, tiwinjo ka giwacho ni koro gifuong'a wach. Koro gifuong'a wach. To gionge facts. Ok en report wakoro. Ma en report molos gi jalony ma rang'iny mar Robert, mar Edward Ouko, moluor gi piny mangima weche mag account. Mosebedo Auditor General ma Kenya kae. To kata FDB, World Bank ginosetiyo godo kendo luore piny mangima. Koro ka no kawo gini mo koro odhi ogo tach e county ma Siaya. Koro penjore to be pod wadwaro devolution. Magi penjo makoro nyaka wapenj. Erokamano. To abi penjari adek kapok ing'ada Victor. Diponi ma en ranyisi ni burni omako counties makaluo te. Chal kaka misomo pacha, nikech ma e penjo ma adwa penjo jowete wage bende. Bas, koro we ago wiye. To karang'o momiyo ne wagoyo ne devolution? Ang'o momiyo ne wakelo devolution? Dipor ni mae en bur momako counties maluo te. To kare nikech kidhi e county ma Homa Bay ibiro yudo problem mag onge mag yath, ibiro yudo problem mag kidhi Migori ma bende ndalo moko ni chich. Ni neno ka governor machon ne oter e do ni omenda makore lach madirom bilion 2. Ma bende na penjora ni yawa. An kako gweno ni bilion 2 bad dwaro bilion 2 adier kata ka gini. Emomi ok ibine. To kata kiyude iyudo ka jogi moko nigi ute ma samoro kia kata mana kuma ode moro nitie. To ng'ato to tho nikech oti gi pesa ne yo marach. Kora paro ni counties mamoko ma Homa Bay, Kisumu, gi Migori okonego gichak gilos gimany kata team moro. Team Ouko ni ema gidhi gikawo. Kaka en gi joge kate. Ka gidich gikonyo jopiny. Kik gichak gichuo kata duol moro. Gikawo team mar Ouko ni ema gikawo to gidhi gimi giket e counties ka mondo miyo chako kol report nikech aparo ni kamachielo minyalo pamne godo Orengo kata doko ni nchane en senator kamano ni at least ochako gini mano do timo maber odo chake pap mopi maler omiyo koro waneno gima timore kai koro bur ni nikech mana kaka ing'eyo ni koro wang'e ni Siaya ni gi bur to bur samobi tinyalo duogo nind mayom kose goli. Koro kata doko ni nosetimore wafwenyo ni ero koro Siaya nigi bur, bi bur ni, lakini jok ma ochamo pesani, to okonego muony. Kaka jo impressed go, nikech impressed nyingi nitiere kata. Nyingi nitiere. Jo mano chamo mar impressed go. Ng'ama no dhi mo access if miss, nikech if miss nyaki bed ga ni in ng'ama authorized accountant. Koro jo mano access mok gin authorized gi, ne gi access if miss nango. Nitiere collusion moro mantie Siaya gi sirikal maduong' koso nango, nikech pesa ni nigolo nango michiwo. Jok mano kochiwo pesa mar basari ni, be nyaka gin nikech nyithindo nitiere mowe school, moko dhi osomo nikech wach pesa. Contracts mani chiwo, tenders mani gichiwo mamag ni kae ni jeibonyo ten mana jeibonyo mokenan. PFM Act wacha nango ma procurement. Ni nyaka bed competitive bidding. Kane en open tender. Company mano biro mokogo at what point mano golgi moket mato kama emosebet ka yudo ga tender go no yudo nade manyiso ni tender committee no te nyaka be olugi mondo wachi ni to ne gitimo nango mogik assembly ma wantiere godo no kata ka gin jomo yier nyaka gimbe wane kitero gi e doho mondo gidhi giwach nikech magi tene gik mane assembly ne nyalo timo ang'o nyalo ng'iyo to county ni be ne nitiere gi internal auditor nikech nitiere gik maneno open moko nego bede kata ni ne girito committee mar Ouko genini gimoro mar tender ni en gimu file ga kaiga gimoro kaka impressed en gima timre higa ka higa basari gene gin nikech pesa sirikal to kata chama mana siling 10 kata higa ne 20 problem ne duogo dei koro jok mano chamo gini to geng'e ni kama gintiere to nyaka giduok ne ma jo Siaya wan kaka jo Siaya nyaka giduok no ma pesa wa veje ochakore maber to apani gimanyo wa penjore kanye aputi gi ochake
en ni to ripode gi bende wabro yudo. Governor James Orengo chako maber kendo report mugolanga kendo kidhi e website ma county tibo yudo. Maonge ng'ama bro wacho ni report ni otimo tim. An kwayo mara en ni juma makoro wachoko kawuono ne ochake timo implementation mar recommendation. To bende report ni ageno ni kochopo kawuono godhiambo EACC jarire kuonde mamoko waneno ga ka report moro wuok kata to barua gisewacho ni giseyudo report gitimo ang'o gisechako nonro. Ageno ni ang ne gine report masiaya ni kawuono ma ang karo mo sa 12 to gisendiko barua ne giseneno gima dhi mbele Siaya gisechako wuoth. Homa Bay ne kao PWC timo ne gi HR audit. Kanyo bende ageno ni report ruka ni Charles winjo. Oluwo chenero. Nera report maru bende warito. Migori bende osetimo audit to kendo giseluongo ji manual diriyo. Ageno ni report bro wuok nikech ka gigi wuok kama to governors makoro nyo yiergi Nyawang'aya Ochilo to gi Orengo Ochilo ne nyaka chia mar Sipaik magik makoro dhi marach se agigi ne mane gino gi Senator Kajwang gibro tiyo maber nikech jopiny bro neno kuma gichake ni jogi adiera noyudo gima onge to koro kuma gichope ka bang' higni 5 tatu osetim kama bro bedo maber. An geno na en ni ng'ata mochamo pesa japiny mano onego bed ni kelo maendeleo to duoke. Erokamano. Lady Morin nowero wer moro nyakwara Mgajwang ni akuru marachar okel county waneno koso iyako gi jomoko. Nyakwara Mgajwang abro mana ng'ad ni keisa weche ng'eny nyakwara Mgajwang kawuono ni odiochieng' no ma bende wageno ni jatend ODM kendo gai mar Azimio la Umoja aduogo pacho ka kar sabich mano mar okinyi makawuono tima peka ahinya mar Ramogi TV kod Ramogi FM jogo kambi mar lo ni weche gi duto te kanyakla kod mamoko matimore kor gwengewa ahinya to romo madhi timore Kamkunji juma mokalo chien weche nyobedo mang'eny. Jatend piny Kenya nowuoyo ka iye wang' mokalo ka otemo mego ni jakom machon mar IBC ne jomoko ne chal ka gima ne dwa teko kendo ka ngima ne oko mondo olok duoko mar yiero ma higa mokalo chien. Ma timore e kinde ma jagoro maduong' mar Jubilee Party Jeremiah Kioni nochako wuok kawacho ni en gima lingling mar jagoro Tolio moro mowacho ni ngiso ni jakom Raila Amolo Odinga noyudo ombulu mar $8 million gi dire kanyo ka jalup jatend piny Kenya gi kinde no ma en jatend piny Kenya masani ne lawe kod chiegni ombulu mar $5 million nyakwara Mgajwang. Adieri ni kanye ma e kaka mokuom jotelo masanja ne oloso e wachni. The data released by the whistleblowers is a bombshell that compels every Kenyan of goodwill to ask themselves if indeed we still have a democracy. The data calls into question the outcome of the presidential elections and the credibility and legitimacy of our entire electoral system and infrastructure. So this data was sat on deliberately by the IEBC, having known what they did, and the court allowed them. The truth is finally out. No wonder there are reports that at the IEBC they are interrogating people to find out who let the cat out of the bag. I feel vindicated. We did so much within Mount Kenya region, and it was unbelievable to be told that Raila Amolo Odinga only got 800,000 votes from our region. While in the public domain as released by IBC, Raila is said to only have gotten 800,000 votes from Mount Kenya region, without counting the diaspora. The figures that we have today are that Raila got 2,607,977. Failure of democracy and the electoral system is going to drive this country into 1-1-1 and gain. In 2013, we moved from the wolf in Izakasan into the hands of the fox in Chebukati. And as a result, Chebukati has made this nation suffer political oppression, economic exploitation, and social degradation. Mano Babu Wino katieko wachego nyakwara Mgajwang kod dhongere motiel kaka wuodo nage ma jang'ayi ndi
Weche thoth Jaibonyo. We achak kodi Roslyn koro. Ladies first. En yamo maliet kaka notigo e Supreme Court miluongo ni hot air koso en ang'o? Koso gina rieko mar temo ng'ado oko kaka oganda luo norwako William Ruto nimar Jeremiah Kioni jagoro maduong' mar Jubilee Party thoth jo Jubilee no ng'udho oko e yiero mokalo chien ema wuok na dieri no mawa no komegi no magi ing'eni VOJ kani neno wach mar whistleblower ni kowuok ineno samo wuoke Jeremiah Kioni nosiko kawacho ni adieri bro neno kata kane Supreme Court okiroko petition mar Raila Amolo Odinga kawacho ni neno tea to ginto kama gintiere ging'e ni kura manowuok manchogoli ga mokadho oke kura mane kaka jo Kenya nogo kura kendo ineno ka giwacho ni whistleblower mane tiyo IBC ni owacho ni gigi nochiw ne gichiwo evidence gi to leadership mar IBC otimang'owa otamre winjogi kora paro ni kawuono mar Raila Amolo Odinga dhi duogo kendo nowacho mabe ni koro gidhi kete ayanga ka gidhi kamukunji ng'eni kamukunji grounds emiwacho ga ni historic kama koro miyowa direction kora keni ma direction makoro miyo mane Raila onyisowa ni igani kachako tamiyo direction kora pani kawuono mobro nena ayanga kadieri gima Azimio wacho ni kura nokwal adieri kiwinjo jo Kenya kwanza siko kawacho nang'owa ni mano gidwa duoko jo Kenya chien jo Kenya nyicho seyie ni ji nosego kura maduoko nosebedo ma Supreme Court noseyango moketo lwete ji odhi mbele gik mapod ginyiso jo Kenya ni kura nokwalno e duoko Kenya chien sani koro nego bed maendeleo lakini kata gin kaka sani neno ka giwuoyo nyaka bede ni nitiere gima wan wakia nikech kata nyocha ncho wacho office Ngeso ni kani neno Tich Abich ni neno jalopo William Ruto Rigathi Gachagua no Ramogi MPs ma Jubilee ma Central yes nyaka magiyala kata sani giromo gi jatend piny to kane wapenjo nikech aparo ni natemo mawuoyo gi Sabina Chege kendo nawuoyo kata gi Kanini Kega to gitene gitamore nikech an napenjo gi ni to koro mano nyiso ni ayanga usewuok e Azimio udonje Kenya kwanza kosoma wacho nang'o nikech presa mokwongo ne ok giteno kata Jeremiah Kioni no lodha kende ner mana kende to nitie kata jok moko mabe no luongo presa ma jo Jubilee mano wacho mabe ni mano Jeremiah Kioni wuoyo mana kende gino gitene to Sabina Chege gi Kanini Kega no duoka mowacho ni romo mane giromo ne mar maendeleo kora aparo kata ni Sabina Chege no penja ni to dong Ker William Ruto nyocho romo gi leaders ma Nyanza dak ne wapenjo Rigathi Gachagua nyocho romo gi leaders mag Asel counties ndalo mar drought dak nwa penjo kanyocho romo gi jo Mombasa dak nwa penjo ang'o momiyo kodonjo koro Mount Kenya to wapenjo nang'o mane giwacho koro gimbe gin mana gi stake kaka jo Kenya moko mondo gimbe gidhi ginyis sirikal ni ne wago kura wachulo ushuru wambe wadwaro maendeleo lakini gima no mian na penjo gi nikech kane ing'iyo kata bura no kaka ne en to penjo picha no nyiso mang'eny molo duoko mane ginyisowa nikech okinya nyisa ni sani makoro gineno ni jo Mount Kenya bodhi okwa sirikal magintiere makata nyoro kane neno ilemo makirinyaga Rigathi Gachagua no pango ji mage miyo tich sirikal ko wacho ni magi te joma nie sirikal to wan ne wamiyo William Ruto kura mang'eny mama en mana chakruok joma sirikal ni dhi miyo tich mawuok e Central ng'eny moloyo jok matimo ang'o maketo kagi koro mondo mi joka kabe no dhi oroma kaka jo Azimio mawacho no kwal kurawa to gidhi giromo kendo giwacho ni wambe wakwa maendeleo dong mano gi endos manyiso ni joka wacho no kwalwa to jogi to neno nang'owa kura nosego wadhi mbele MP machon ma Kieni Kanini Kega ndalo moko nowacho ni gin ng'at makoro ging'ie pa siasa ka en mana jalup jatend piny Kenya Rigathi Gachagua mano to sewacho mang'eny nikech kata mano yiere yala kane wacho wuok ni jogo ni Rigathi Gachagua no luongo bura mowacho ni nyaka mi nyathi ma wuok Central kata no wacho maber mowacho ni dine bed ni Rigathi Gachagua onge kom nok dino yudo koro no sire
but koro gine maging'iye ni ene makoro chunge Mount Kenya manyaka gelu tingeni koro mane ni wuoyo dire koni uwacho ni une Azimio kendo luongo serikal katimo gik maricho kendo kuro unotimo ang'o okwal wananene wanaketu wango kampunje nito bende wenge go benitiere kosanango JB sani to gin gi bura sani wacho ni gin bura kendo gin tiere iye puro erokamano en siasa mar temo chiero Azimio kata mana chwako siasa mar jakom kosanango koso gina hote kaka jomoko luongeno amokwongo VOJ apani gimanyo gol ni whistleblower omiyo Vanguard Africa oken hote nikech nyasome apani na bede gi thuolo mar yude gigi chon kapok Kioni uwuok kode gokinyi mar odiochieng'no nwayudo website no mwadhi mwang'eyo tadiera makende ni nitiere gik moko ma inene report no mabedo ibedo gi penjruok ni tadiera to duoko manolandi adiera mare ni kanye to kata kiloso gi jatend Vanguard Africa Jeffrey Smith to wacho ni en gini nomigi to gimanyo jolony to ging'eyo to report ma gigolo en mar jolony mane gimiyo gigi ni ng'inwa uru to report ni kata kazi miyo wache okene ni mar ni koro ni mondo koro no lok ni duoko en mar mondo ja Kenya openjre ni to dibedie ni demokrasia ma pile pile wawacho ni Kenya en piny mosenyayo demokrasia ni en gino miwacha wacha to kochopo karombolo to nitie kaka timore en gimo ng'ata ibed ja Azimio ibed ja Kenya Kwanza nyaki penjrie nikech ripoda inagi iketo ayanga mondo japiny one ki en gigo madiponi ne bedo notimore. Vanguard medo wacho ni gin ok giwacho ni whistleblower no wacha adiera. Adiera gima giwacho gi kisungu ni authenticity mar data manyomigino giwacho ni pod gitimang'owa pod gikia. To nikech kaka ging'iye to ng'ano ging'e maber magise verify no tiyo IBC to tiye department mane to nyiso kiawa e duoko manogol to gima ripod no bende wacho ma bende Azimio okwachi en ni gigo king'iyo maber to wacho ni tek ng'eyo ng'ama no bedo jaloch yiero okwachi ni Raila Odinga noloyo ripod no wacho ni tek ng'eyo ng'atno manotimo ang'o manoloyo nikech nitiere chochni gi rochni kuonde te ekwethte manotimore atimang'o yiero chalo gi duoko mar Kregla gimoro makamano to katieko nikech seche bende koro ng'eny VOJ ipenjo ni to kamkunji ja siasa kata kweth moro amora mar siasa nigi ratiro mar luongo joge romo kodgi twak kodgi katiba marwa omiyie mano kendo miyo ji nafasi gima katiba okoyie to kendo chiko koyie ni romo makamano dhi rocho ngima mar ji mapile an gi geno ni jogo madhi rwako Raila Odinga koa wuoth manyodhi Afrika ma milambo bro bedo gi kwe makata ka gidhi kamkunji to gibro winjo twak to gibro akanyo but gima dawachie ng'ato mralo moko ni papi e lach to kendo no chako medo ni ka papi e tekni to lokie patana mane kamano erokamano ang'eni sa osereto but nitiere penjo ma japiny penjore komedore gi ma jowete ga oseduoko japiny penjore ni to sami wache gini kinde duto penjo to koro what significance watch whistleblower makoro no wuok koni ombulu ne ochochi ma gin gik ma osebet ko wachi significance mar gini en ang'o aparo ni jakom en ng'at man gi lony mar ariya to kendo bende advisors mage mantiere Azimio aparo ni gin go kinde man gi lony mar ariya ng'ato kaka Martha Karua en ng'at mosebedo nyaka magistrate pacho kai koro bende en wakili ong'eyo moka par ni ginyalo wuoka gi gima ndhem mondo mine gi wuok godo oko kae to penjo mar ariyo
kata gimaduong' ma gini ponono gidhi ka kineno gisebet ka gidhi kaka koro gidhi kamkunji. Wan kaka jok manyocha ne luwo weche mag yiero kendo manyocha ne sundo IEBC mondo ne ni wabedo gi yiero makare gi other interested parties. Aparo ni en gima ber bedo ni report makamae mar whistleblower wuok oko nikech okonyal golo William mondo mi kik bed ker mak mana ni ntiere gima osebet kimanyo pacho kae miluongo ni electoral justice. Electoral justice ni ok en gima samoro nyalo konyo yiero ma 2022 ni, but ka ji dhi e yiero ma 2027 gi yiero mamoko ni winjo kaka Lonzo penjo nto ere tiende wabed gi democracy. Koro podok waneno mang'eny mak mane warito ni kamoro nitiere gima ne whistleblower ni omiyo jakom gi team ne magibiro lando ma samoro onge website kacha kata joma moko podok ong'eyo. En classified. To ponono odhi owuok ni en gima ne ok hotea kamano to nitiere ji ariyo modhi weko gwaro. One, odhi weyo kopado wang' doho maduong'. Nikech iwinjo ka giwacho ni doho maduong' nochiwo chik mondo jogi yaw service to ne giyawo bathe konchiel. Koro gini ponono odhi wuok to odhi wuok kopado kata omieno chilo doho maduong'. Manyaka gidog gipenjre. To mano bende miyo piny Kenya bede akerkeke nikech biro penjo ni ponono chochni ma kama obedo yiero mabiro to samoro ng'at mabiro bedo gi chir mar dhi e Supreme Court onge. To mane mamiyo ka ji ok nyal dhi e court to tiende ni ji gore. Wach mogik mabiro ka en niya, naneno ka jatend piny William Ruto nyo wuoye wachni. Kiwinjo ko wacho ni jogo dwani mondo koro gichak sundowa waweche mag maendeleo mondo koro ok wabiyie. Victor, ka ok ochuni to kilose. Kineno kolose to tieno badhe. E gimo badhi ok iwuoye. Koro kineno ka gilose kendo ka Shagwa wacho ni jakom koro wene ene modil godo. To bende kineno meetings magin godo kata masani dhi nyime State House ma onego beni gibedo go kinyi masani to gima ne gibedo godo tiende no badhogi. Koro mak mana ni report ni kowuok kama to odhi chako keto sirikand William ya kerkeke nikech liet mar siasa mane ni piny tiende ni legitimacy mancha wawacho ka juma mokalo ni nodhi omo Nyanza cha. Koro idhi go to mogik penjo mapenjora Victor, waduto wang'eyo ni onge sirikal manie telo manyalo kawo 24 hours ka pod ok ong'eyo results mar elections. Gini weyo sirikand Uhuru Kenyatta kanye. System mane itiyo godo mar IEBC ni wang'eyo ni en system mar ministry mar ICT. Ntiere weche moko malieko ni kamoro ponono pinje mag jo wagunda neo influence yiero manotimore pachoka. Aparo ni kamonego bende jakom gini koro tere mbi mar gi mathoth. En dwaro ni to role mane pinjo wagunda otimo kai magata ka gitero mana debate ni e parliament, House of Representatives gi Senate ma US gi kuonde mamoko. Gipinje wagunda go to nego bedni gini gidhi gipenje ni gini ang'o manotimo nikech Victor ncha wang'eyo weche mag deep state magi gin gik mose ma jakom ka no penje Ramogi kacha to wacho ni Uhuru ne gin go nyaka dakika mogik kendo waneno kolime kolandi. Ere kaka sirikal ma is a sitting government can take more than 24 hours ka pod ok ong'eyo ng'amo win the election. Ok nyalre. E sirikal gi moro ok timre e yor kiragi. Ok timre. Ichano. Okupore. Mokote ichano. Joma dongo nago mona mi uthulo mar wacho mogik makmani sa ema noko ng'ada ka weche thoth ni nyakwara Mugajwang kaloro koda dich mar kawuono weche mag dog school, weche mag committee mar Agri Muchelule, weche mag Kamukunji, weche thoth ndi mabende wabro medo dhi nyime ka waluoni nikech wan kod ting' mar mi weche mopogore. Fred, daka chiel kenda winjo ka director mi thulo matin mar wacho mogik. Aito tiek gir nyala wela. Na kwayo hawi maber ne nyithindo madok school. Aparo ni en kinde mar tiyo matek kaeto bende jomigori mano okaw namba ka. Kaber to Nyasaye okonygi mondo gilok pachgi. Erokamano. JB. Erokamano ahinya. An mogik an kwayo hawi maber na nyithindo, jopuonj to kod jonyuol ma dok e sikul kochakore kawuono. Ne jogo mabro dhi e form 1 e dwe manyien, jogo mabro dhi e junior secondary, kwayo en achiel kende. Sama in e sikul, ibed ng'ano masomo matek, ibed ng'ano moluoro Nyasaye, ibed ng'ano moluoro jogo manie telo. Hard work, discipline and God fearing. Erokamano. Jambe katieko to mana dho jowetena ni akwajowa ni gimo onyisia no
replicate counties moko. En which quote kabisa ni Raila nodhiro ne devolution to ni counties manyanza ema pod ni chien e dongruok kende ma pod mibgadhi o mako iwacho ni devolved corruption no wuok e national government to the counties karane wagore ne devolution ne ango. Kora akoyo kata jok manie counties sani ni ng'iuru ni en dongruok marwa ok yudo tijno nke jo Kenya mang'eny nyayude komi tine jopiny gone Nyasaye kamano. Ma en mana chakruok mar twak nyakora magajwang' ni mar wanadhi nyime kata bende yore wa mag tudruok Facebook gi Twitter ka omedo sumo paro mopogore kalore koda weche ma kawuono watielo e chenro mari mar Kaka Wanene. Ka kamano erokamano ne Cleophas kanyakla kod Sharon kaachiel kod Obado Alex komedo thuolo dakika moko mbalang' moro mabich kama ka kamano mano ke kitwa mar yadho sama jomoko oyo watimo mos makende weche ne thothni sama ne tin kata kamano jo mahati okwanjo kuosa okwanjo mahati ka kamano medo mana ketira Ramogi TV nikech pod waiko ni mathoth odiochieng' tulo oriti makawuono nyinga en Otieno Maka Juma.